atasimama kwa ng'ombe. Tose ikija duongni king. Na amezikwa kesho. Tok no kelo. Na kuleta. Onge gigowi. Hakuna gine. Kik bade. Ok manonge. Kiro moko de kanisa. Katingi nene to liel to ni chunge dhiang pokigolo. Mano kwadwa. Kendo gini pokwa yodo. Kendo yibe pokwa yodo. Wele pod biro temichor lweti. Mano jaduong no welewo. Jokara chunyo biro. Baskoro a stage. Ka gine ne baba kapo giketo. Gichunge gimbe. Wambe wasichungde. Mine chikiti. Uogi mi. Mama moro nonja o pastor majaode. Ka pastor e visitation. Kuri ngene ka pastor si alemo. Ini gisingare wane. Esmoru kanyo wanyo to substitute ne. Aya substitute. Okay. Jadolo limbele kundiko. Pastor si alemo. Pastor Selemo Nyirombe koro donjo ode. Jadolo duo. Koro lemo gi Kisungu. Yes. To chiege winjo ko kwano gik moko koro chiege wono kwano nyiri. Pastor chakolemo. Oh God, mine ngeu Kisungu kawuono. Ochako ni Father, thank you for mercy. Thank you for joy. Thank you for charity. Thank you for faith. Chiege gwele ni mago nyiri mane miluonge lemo. Tana mondi. Amondi to poka winjo kiluongo. Awera. Chuore okoni ne back to school okadwa tugo. Ongeo ne back the following morning. Kadwa tugo. Joma chuo kanya se ugudhi mondo mi bed kod minot. Yes. Nyuome dhako maber berie. Kabisa. Mako nyuolo nyathi. Ten nyathi mariek. Kabisa. Ten nyathi maber. Right. Ok nyathi makirado gi stage. Yes. To automatically penjo ni kwani lor seme gi kanye. Mako nyithino makadongo to iwe umgi koto ochom tatu yene. Ailago riek. Wala. Maketwero mara. Too serious I said. Too serious I said. Wende ariyo motegno. The herald singers. Bas. Sorry. Jogi ya sorry jodalawa. Kikubed serious ahinya. Misungu nenu. Wan gi kuyo lakini. Miu gaja. Amen. The herald singers. Niseche wake kidapino
wachomo dala nirumbe katape wanagona riti Yesu dogo wanamore dala iwenge duto Yesu biro ywenwa wadonje dala dala no musingi nikuyoko dale duto gini rumchu wayudongi mangi mano musingi nikuyoko dale wanagona riti Oweyopi wachomo dala nirumbe katape wanagona riti Yesu dogo wanamore dala iwenge duto Yesu biro ywenwa wadonje dala dala no musingi nikuyoko dale duto gini rumchu wayudongi mangi mano musingi nikuyoko dale wanagona riti Oweyopi wachomo dala katape wanagona riti Yesu dogo wanamore dala iwenge duto Yesu biro ywenwa wadonje dala dala no musingi nikuyoko dale duto gini rumchu wayudongi mangi mano musingi nikuyoko dale wanagona riti Oweyopi wachomo dala nirumbe katape wanagona riti Yesu dogo wanamore dala iwenge duto Yesu biro ywenwa wadonje dala dala no musingi nikuyoko dale duto gini rumchu wayudongi mangi mano musingi. Hey. Wawacho nango. Amen. Wawacho nango kendo. That's a very powerful piece. Seru kama na inya Where Malicha singers. Hey. Another singers item. Then Massive Singers followed by Max Kogai Jr. Right. Nia ya moyo wangu ni kumuona Mwokozi akirejea na jeshi kubwa la malaika angani, utukufu wa ajabu, macho yatajiwa yatanyanyuka kama umande jua lizokapo. Sasa niko tayari kuwa mwenyeji wa mbinguni. Nia ya moyo wangu ni kumuona Mwokozi akirejea na jeshi kubwa la malaika angani, utukufu wa ajabu, macho yatajiwa yatanyanyuka kama umande jua lizokapo. Sasa niko tayari kuwa mwenyeji wa mbinguni. Watakatifu watang'aa kama angavu, wazao wengi kutenda mema, watang'aa kama nyota za angani. Moyo wangu unatamani. Massive Singers are next. Massive Singers are lead in your hotel no. Massive Singers lead us in that. Usona Yesu asubuhi ya fahari. Watakatifu watang'aa kama angavu, wazao wengi kutenda mema, watang'aa kama nyota za angani. Moyo wangu unatamani. Amena, amena. Hey, 20. Asimama ne. You are less of kumnya kwase. Asubuhi ya fahari. Kikwaneka wiyu kunie kom kachal kagimidwani pangri. Dhano ibiro turo kom. Dhano kuogo mos. Chumalo nyago ne. Ng'ama umedo bapino ka onget manoko kuome. Kaka onget oko ko dhi chame odhi neno. Hey. Olin to dwaro mina nyango chungi pangri. Waneni maler. Sipati picha mawazo zimunuje, mambo yako yatakuwaje tutakapovikwa mavazi ya fahari, tufanane na Mwokozi. Yametoweka yasahaulika, tutakuwa tayari kuwa wenyeji wa mbinguni. Sipati picha mawazo zimunuje, mambo yako yatakuwaje tutakapovikwa mavazi ya fahari, tufanane na Mwokozi. Yametoweka yasahaulika, tutakuwa tayari
asubuhi ya fahari. Watakatifu watang'aa kama anga, nguvu zao wengi kutenda mema, kama nyota za angani. Moyo wangu unatamani, tutapaa tutapatana uso kwa uso na Yesu. Asubuhi ya fahari, watakatifu watang'aa kama Amina. nguvu zao wengi kutenda mema, kama nyota za angani. Moyo wangu unatamani, tutapaa tutapatana uso kwa uso na Yesu. Asubuhi ya fahari. Tuwasemaje? Right. Amen. Wawachone Herald Singers nango. Amina, amina. Nyithi Nyasaye guwuok tong' piny bape kocha. Hawa watoto wa Mungu wametoka kwa pembe ya dunia. Ile ya masa. Pembe sama ya. Pembe ni ngeli mara ginene. Waya. So yeah. Pembe wa. Okay, kusugini. Okay, in short. Omara. Termos. Wane mawalungo. Fact, you must sing as ikuru wano chunge maten. We want you to stand by. So, une TV for your recommendation. For your recommendation. Une TV. Un TV. Usiye mnamona nene usinga mana yuadwal. Lo suchi. Father we onge gimamed na ka yuadwal omena. Dwal no katane otama. Kuri ngeni nyeno no puonja ti na yuadwal. Ok ni dwal no otama but. Kana de beta to ko nani ha joji mani ngeno hodenda ha joji ki chopo beta ko na bu scoot nyero lungo dala dek mok ni busku de ndo mang'eny ok ni busku de ikel na bu scoot ayawa. Just imagine ng'ata bila ki umo ne agwata to wuodho nda jombe adek mano hinyore. Just imagine idhi interview. I want to imagine idhi interview you go. Ng'ama interview nini? Yes, interviewer. And your girlfriend mane jwango. Okan poka jwango. Kuom ranyisi. Wewe wuyo kuoma. Do mato live okibiyie. One example. Hey, koro your girlfriend mane jwango eme yudo ka ruoth oketo e koma mbele. Your girlfriend hie mane jwango. Kodwa ni fail tibiro fail. To kodwa ni kal tibiro kadho. Kanyi to yiere. Maler. Koro chako ni introduce yourself. Dungise wachu nyingi. Yes. Koro chako ni ya. Name 7 types of biscuits in Egypt. Ikadho penyo kosiri ay non. Wacho ni to. Kako bu scooter chiele mo kingere. Mercy Singers. Mercy. Wende ariyo. Mercy. Motegno. Seche ma Mercy biro no. Wakwayo jo Heralds. Herald Singers. Mara Trailers. Right. Dhiuru ka ingini jower jodala ne oketo mpango maber ni nyaka wabudu duondo wakoyo ng'ech. Exactly. Wagoero kamano kuom mano. Do you feel purpose? Kama baba nitiere ni ineno kama uchunge ni. Ure Nyasaye mondo gwedhi. Koro Heralds. Jok magwelo ji e chai rwako sedi abelagi. Mara Trailers kindly. Ae tok gikunjre ng'ina jomo kunjre chokruok giricho bedo memudho. Chunga Baba Nyasaye mondo gwedhi. No, nyis jogi. Ka achiel kod jokata gi be chunygi ler. Nyis jogi mwachako go ni welo ng'eny. Welo thoth ma koseluongi stop. Stop. Stop bringing your head. Hakuna mother or father here. Chungi the miss. Wakwanwa. Round machielo wadhi luongo jomoko. Asluru bang'e kanyo mondo mi wamodh pi moro matin. Kwana jokata ne wan kaka joma wuoyo. Gikelnwa chapate tie kom kae. Ok wadwaro yo magawang'a. Okatigo chie. Nikech gimbe wabiro dhi wuoyo e lietegi. Wabiro biro. Mercy Singers. Motoko na matin chako nindo nyaka bede liende. Ketwer. En kata waigi okabi wago. Owaketi. Bas, mano Mercy. Mana Mam Singers. Wadende u a Mam Singers. Nendo nyaka US. Bas. Jo Israel kane giwuok piny Misri wuoth madhi e piny Kanaan, jomoko ne ok ochopo nikech ne giweyo yie motegno. Jomoko
nyaka chieng' Yesu duogi. Watimuru kinda ni to tekwa geno yweyo osimorito. Watimo kinda nyaka chieng' Yesu duogi. Call them Mercy Singers. All the way from Kisumu. Hey, Mercy Singers. That is powerful. Aye. What do you say? Amen. Aye. Amen. Exactly. Gin mana. Bingi ajamba. Ya jamba bila manja. Bine na jamba more chokroka. Abila maja donge jare yoka. Sana taya. Goro mayalo makpolika payalo nigono. Mane ajamba dikije jamba kekunji. Aduoge ajamba no bangma. Ai ne chunguru malo. Ange gimombi anyisu kamano. Amen. Amen. Mercy Singers. Amen. Gideon Priest, get ready. Hey.
Ne chungura ne malo pinge giruodhi biro kadho apoya. Ai. Jomalo kanindo. Right. Jomalo kanindo. Jomalo jo saramba chunguru malo. Jo Sanedrin nindo. Ne jo dire kaidi. Ne chunguru malo. Waome gi kachicha. Bas, osepoke toki kanyo. Nyis ng'ama nini bathiru chumalo. Nyis ng'ama nini bathiru chumalo. Yaya space kanyo. So twagi to kisi kwanyo. Magi to wakawo to. Onge nindo ka. Nyaka jomodhi metho tamo. Chai can wait. Aya. Bas, waseloso lai maduong'. Linda iwe chai. Waseloso lai ma is bigger than. Amen. Bas, wamor kodu. Ay, eso we chai. Amina. Pastor ni kano na nagala owe chai ni kechwerno. Bas, mit maber kabisa. Jadolo chai can wait. Amina. Amina. Hey, massive fingers. Amina. Twende. Amina. Praise the living God. Amina. Inje giruodhi biro kadho. Adwa ya upigi gima nie yuothani tafadhali jajuok manika. Walemo ne bang' mae. We walemne maber ka piny okwe. Akendo machiegni kiki go lag piny. Chiega pod in gi dong chiliel. Amina. Makuru chike Nyasaye. Amina. Jiuru chunyu gene pile. Jogo duto mong'eyo teko makolo. Makuru chike Nyasaye. Mokuru teche uduto ka urito. Jiuru chunyu gene pile. Mama Prof uko wapi? Daktari Brighton, daktari. Ya kumia Mama Ashley, Mama Ashley. Alice. Amina. Amina. Mama Prof ako wapi? Agido. Hey, wawacho nango ne Mercy Singers. Amina. Jogi tiku wende ariyo mana kadiemo wang'. Ya, wendegi asot kok. To gima wuoro. Gima wuoro. Werno tamo Pastor Adagala madho chai. Yes. Otamo Sefades aeso metho. Yes. Mama Prof amesindwa kugine. Kukunywaji. Agido. Gideon priest. Agido. Bang Gideon Max Kogai. Bang Gideon, baada ya Gideoni Hey. ni Max Kogai. Ndio ambalo atagine atakapo. Bang mano kwaya mane? Bang mano wabiro dhi nyaka Amua Gospel Ministers. Exactly. Ema biro donjo bang' nyaka seche gi. Ambe ange para. Chai kale look great. Ah. Didie. Apeji wendi bane kwa mo volume 1 cha. Endie. Wena aero wange. Obore ntie. Wadwa ni mondo wawuo gi ywak. Madonjo ga What? Gideon Wayne hadirima. Gideon wadwa ni wawuo kod jo ywak. Tunataka kuongea na wajiwaga. Nikech ji ok donje te. Watu waingi wote. Nitie jok maso chiko koko wa Nairobi.
Bas awinji. Koko tuche gate ginduru maselele. Right on time. So chiko kitimo neno. Koro chieng' moro gweng'wa, koro mama ni kutuche gate to ywak matek ting'eni joma budho ga dho sanduku. Yeah. Ohero ga nindo. Kabisa. Ok wawuok kod unto nirwa nindo. Unwaonge kodu gi sida. Bas to kitgi be nigi umore ga gi suit marachar. Bas. Koro diere machon ne onge sanduku kama. Ne nitiere par gi kuoyo go kondrabo. Ball tiu me kanyo. Koro uma iti. To joma budhe bo Nindo teno. Gime gi umore gi ma white. Bas. Ywak ochu chieng' ywak bire ranga kamera. Mama cha ywak. Timrango. Omero ywak. Sukacha. Achaki kanye. Ngino chaki kanye. Upeli koradiri. Oana rubi na deka koradiri okiane liel nitie. Koro. Mane momewa ni mine. Gin nyithindo madongo. Rauchi gini malo. Mano nyaka mama u. Nyaka mama u. Atiri nyama gina wetu. Omera koko ywak dwa tu do liel kanyo. Ore ko ywak togo dansa ko dogi yukange kama eri. Mami weya. Koro wacho ni kaka timo kaka pele kisitiko ywak nya kiel. Mondi confirm ywak ni. Nigi ywak ochabe na dier. Pi wang'yo dhi nono. Koso ywak adier. Koro rachne no elo ng'ama ngima mane budho ng'ama tho. To mano ng'wech. Mama kikutim no masire lake kanyo. To mano ng'wech. Gideon Prince, chapo moja kwanza. Kelwero mena. Bas. Kecho wuok e piny mogine. Ok ne yot moa. Karibu sana. Gideon kaw na microphone. Right, Mano Gideon. Kecho wuok e piny Israel, jajuda moro manyinge Elimelek, okawo joge gidhi nyaka Moab, gidak kuno kanyakla kod Amor. E ndalo matin Elimelek onindo, koda yawuote bendo luwo bang'e. Naomi odong' gi mond yawuote ariyo, kogeno duto to pod othagore. Kecho wuok e piny Israel, jajuda moro manyinge Elimelek, okawo joge gidhi nyaka Moab, gidak kuno kanyakla kod Amor. E ndalo matin Elimelek onindo, koda yawuote bendo luwo bang'e. Naomi odong' gi mond yawuote ariyo, kogeno duto to pod othagore. Chandruok masekane ne piny maneno oseketo chunya. Kikuluonga ni Naomi. Akwayo kikuluonga ni Naomi. Kuluonga ni Naomi. Chandruok uru ni malit chutho. Chandruok masekane maneno oseketo chunya. Kikuluonga ni Naomi. Amina. Naomi wachone mond yawuotene, yae doguru mondo kendo, ni ani hika osedoko ng'ama ng'ongo, okano chako kendo. Naomi wachone mond yawuotene, yae doguru mondo kendo, ni ani hika osedoko ng'ama ng'ongo, okano chako kendo. Ruth wachone okana dogi, kuma idhiye no mama ebe nadhiye, mano ikie hambe mano ika, jogi bende no bedi joga. Ruth wachone okana dogi, kuma nidhiye no ebe nadhiye, mano ikie hema hambe no ika, jogi bende no bedi joga. Chandruok maneno oseketo chunya, omiyo kikuluonga ni Naomi. Kikuluonga ni Naomi. Chandruok uru ni malit chutho. Chandruok maneno oseketo chunya, omiyo kikuluonga
Jokristo ma kawuono chalo kaka Orpa, gipuro ng'wech sama chandruok ochopo. Iweni kumidhiye no to goro kwe nitie, kumidhiye no opong' gi chandruok. Jokristo ma kawuono chalo kaka Orpa, gipuro ng'wech sama chandruok ochopo. Iweni kumidhiye no to goro kwe nitie, uno duto to mana thagruok. Kik uonga ni Naomi, jodonga uru ni malit chutho. Chandruok maneno oseketho chunya, omiyo kik uluonga ni Naomi. Kik uluonga ni Naomi, jodonga uru ni malit chutho. Chandruok maneno oseketho chunya, omiyo kik uluonga ni Naomi. Kik uluonga ni Naomi, jodonga uru ni malit chutho. Chandruok maneno oseketho chunya, omiyo kik uluonga Max ni Kogai Junior. Kik uluonga ni Naomi. Max Kogai. Jodonga uru ni Amina. malit chutho. Chandruok maneno oseketho chunya, omiyo kik uluonga ni Naomi. Wawacho nang'o? Amen. Jokristo ma kawuono chalo kaka Orpa, gipuro ng'we. Sama chandruok ochopo, giweni kuma gidhiye no, Ni kwe to koro kwe nitie. nitie. Hapana. Gideon odagi. Oyo ok notimre. Ambe bol now. Ambe ano shit. It's okay. Yawa. Max Kogai Junior Biro. mabiro kaeni. Tanena ng'o? Mi aparo wendo moni Ni- dire no. nigi launching malit Mapunde gir. malit kakudho. Asayo jogweng' ni achamo sweet kiki achanda. Kiki go Go ipecha. on. Go on. Jachandich to Na se advice jojuogi mag wang' ni yawa ng'eche thago wa en puodho. konindi. Inwa uro ng'ere bando. Kata gwang'. Gideon nene Max wenge. Max Sermos. Ai mirima. Yie mondo akwa Ai mirima. ni jadolo pastor Adagala gi Ayesa ngeni pod nitie machiegni kama ma prof ngeni there team. Yes. Wadwa Kevin, wadwa Kagumba, Yeah. Tony kindly wakwayo ni mondo koro unudonji. In that sequence. Donjuru. Then wachakwa kwayo Amua. Gospel ministers ni unto wait to mateni kech bang Max. Rituru ka Max Unuru wako na Diego. jadolo. Bang Ka Max Diego. Unuru wako jadolo. Unto koro To kiko dhe. udhi medha ugine uetu. Royal Missionaries. Gino krum. Royal Missionaries. Royal Go. Missionary diuru. Royal Romu yukudu kaka Missionaries. joma negi launching sabato. Dhiuru. Ucham cho. Anwoyo ni pod anjako sweet jodala wa. Oda piny tek makiwuok gi nyathi ng'ato nodhi chiem. Kik kata an pok abelo. Ni to ywa wiye. Dho anto Kagomba. Anafuruta kichwa. Kagomba gi Tony osetek yarova. Ere gigi miting'o mimadho. Donga kano ka. Asayo joma to kalo ka e. Kiki extend lweti Idhi mitiye. yudo ka pito gi weni soda to dhi kawuondi. Mano dang'im. Koro wakwayo that team Royal Missionaries please wane jakwath kacha donjuru. Yaneno ka gidonjo. Kwayo machielo Errol Beda Rusea. beda ng'ama onge wich kuote liel. Errol Rusea. Liel kikete wich kuote doki. Yeura yieya. Mercy Singers Rusea. Usea. Dhiuru. Mercy Singers ema koro dhine. Ya hai gini stage seche. Diuru jodala Mercy wa. Singers please dhiuru. Udwa neno kaka jamba kalo seche magidhi. Kaka jamba chalo ni jok mamisa jamba. Diuru yawa. Mercy Singers please. Kennedy Ariembi tell. Jadung Max osolwete moso pimi. Inwa podi ngao. Macho kacho chir mano wuod district wa machon wilu ni Kabola. Ran tonge with quote to bro. Nateko dhiyo sama ne wan kodi district nange chir ni sa Dhiura chiro. dhia jokama. Nange chir ni sa moko dhiyo. Yani nyaka jangolo dhi kare kech nitie piny. Kecho kongi rwakruogi. Arokote. Max Kogai Junior ni Negi launching. tarik 10 dwe mar 12. Kamiluongo ni Tom Mboya Okleba kole Tomboy University. University. Are we Homa correct? Bay. Homa Bay. Pass. Owacho ni en pap maduong'. Yeah. Any chuny town kanyo. Yeah. Tomboya no. Yeah. Ibro neno welo mapok ineno gi MCs mapok irado go nyaka ne nikech ma ok sura mabro dhi go kanyo. Anarochega. Okawoni. Iwacho wano maparo dhako mono timo bleaching gweng'wa. Tindo dong ibuogo go ma nyithindo ka nyathi moro ywak tiko ni ywak nyaka rachunyo biro chami. Oroch molokore. Orokore sugulu mutu. Owuok e dhano. Odoke sugulu mutu. Odoke sugulu mutu. Koro kok Ka nyathi ywak. Fanta rewo. Max twende. Abiro chami. Max twende. Max Kelwer.
Aparo ni mane modhi launch. Hey, Max timo launching mapeka nye tarika padu Mane na pagari. jaduong' kao. We are all invited. Masko kai karibu. Right. Mor manade. Max viti bro wele kaka na re. Right. Pinni kalo, oh pinni rumo, dwaro sana, kinde duto, katpolo nitie. Pinni kalo, nyathiwa pinni rumo, dwaro sana, ndalo duto, ka kinde nitie. Pinni kalo, adwa miero e pi. Nyathiwa madikao Yesu, Nyasachwa, dware gikenda, kinde no nitie. Pinni kalo, pinni rumo, enamo miero e pi. Sipa yeka obongo, dware Nyasachwa, dware gikenda, kinde no nitie. Sigand pinni to rumo na, kendo lal chutho mama. Marikau Yesu, mwanda makayuda, ene manoresi nyakala. Marikau Yesu, mwanda makayuda, ene manoresi nyakalaga. Sigane pinni torumo na, kendo lal chutho baba. Marikau Yesu, mwanda makayuda, ene manoresi nyakalaga. Marikau Yesu, mwanda makayuda, ene manoresi nyakalaga. Pinni kalo, pinni rumo yo, enamo miero e pi. Pinni kalo yi, dwar Nyasachwa, dware gikinda, ka kinde no nitie. Pinni kalo, pinni rumo wa, enamo miero e pi. Wadaki dwar Yesu, dwar Nyasachwa, dware gikinda, ka kinde no nitie. Amina. Dwaro sana. Kapor kinde nitie. Dware matek. Kabisa. Osiepe migeno go kalo, wede koda mwandu rumo. Marikau Yesu, mwanda makayuda, ene manoresi nyakalaga. Jariku Solomon luo, ber koda kachie rumo. Marikau Yesu, mwanda makayuda, ene manoresi nyakalaga. Osiepe migeno go kalo, wede koda mwandu rumo. Marikau Yesu, mwanda makayuda, ene manoresi nyakalaga. Berge chia rumo, Jariku Solomon luo. Marikau Yesu, mwanda makayuda, ene manoresi nyakalaga. Usipna, pinni kalo, pinni rumo, enamo miero e pi. Dwar Yesu, dwar Nyasachwa, dware gikinda, ka kinde no nitie. Pinni kalo, pinni rumo, enamo miero e pi. Enamo miero e pi makalo. Dwar Nyasachwa, dware gikinda, ka kinde no nitie. Pinni kalo, pinni rumo, enamo migeno e pi makalo. Dwar Nyasachwa, dware gikinda, ka kinde no nitie. Pinni kalo, pinni rumo, enamo miero e pi. Ango miero e pinni. Dwar Nyasachwa, dware gikinda, ka kinde no nitie. Dwar Yesu ruodha. Pinni kalo, pinni rumo, enamo miero e pi. Dwar Yesu, dwar Nyasachwa, dware gikinda, ka kinde no nitie. Pinni kalo, pinni rumo, enamo miero e pi. Sipe Marikau Yesu ni, dwar Nyasachwa, sipe madier Yesu, ka kinde no nitie. Pinni kalo, pinni rumo, enamo miero e pi. Dwar Nyasachwa, dware gikinda, ka kinde no nitie. Kinde no nitiere minyalo yudego. Amina. Wawacho ne Max nango. Hey, launching no, I will not miss. Launching no, I'll be there.
Homa Bay ka. I will not miss gi, I will be there. Ngeni gigo gine. Ngeni gigo tofauti tanankali. Koro sa sauti mwawe nige sang'eny. To desa nitie gima timore kod wend Alice. Yes. Gi go nyon sana sana mawuok Homa Bay County. Yeah, right. Utedi chapat gi ajab. To wan gi mokwa. Muni gutedi go chapat no. Koro gidagi ni ogidhi chiemo nikech mokwa ma kigoto okotedi. Kotedi go. Mandas bokogo kode. Watim nango nikech denyo tadenyo adwaro to moko ma kigoto kolosigo. Kolosigo. Ena chaya moro kose nango. Jokata wawuoyo dichiel winjwa. Utimo dichiel mogik. Okwadwo. We will not repeat the girine. Atuta Swahili tachako kama maber. Mine opuonjre timo neno. Wach no leo chunya. In fact wach ne chuth kiny ni ne kaka jichunka. Karao Nyaka tim nend kwara. Nyaka tim nend kwara. Kuri wachari ya miye uru mano nye kwara nenga Nairobi. Samoro kwara nokano mwandu moro ire. Dipoko disclose. Dipoko wacho ne ji. Mitoka microphone. Okwongo simu MC ni chaki tamali eldala wa. Nyini microphone ni okete mundu jiutigo. Moma kundige ndite tamali eli nenu kuomango. Microphone itiyogo akoro ka microphone chako timo neno. An munena kani okudhe mara. Achako winja. Okwongo rawe nyige ka poku winji. Jiari ma winja ka. Abro pardon. Kose nyise ni akoro dhi mbele. Anonge mang'eny manyalo wacho. In fact kwarwa duong' na mabor. Kwaro inge giga mongi gimanya wacho kuome. Manga mosekaswa gi liet, mawe ni mwandu moro. No kaniro dwa golo e neno ka. To ka wacho matin. Atieno kibede chokruok. Chungi fwa. Tieno fwa. Chuore be gibiro go be wuondi nomiya idho ndege. Kendo chuore no oro na pesa mabiro go ka fwa umejo. Wuono bonyo dok wuono bonyo. Dok wuono bonyo da onge ka. Kitenge matwango ni. Dok arwako. Wuono bonyo japuonj upuonji abineno ka echa Mr. Ndiege chungi. Mr. Ndiege be karo neno dayo mano dongo ode ka kwargi no tho. No keti usumode. Ebe koko dwaro wake. Dani chungi. Kiny wabed gi MC adi. Achiel. Kikilo kuri MC chokruok. Mana mai microphone kiny. Wapuonjiri uru joka malon. Mana diera. Mana dieri no. Tongi mine moko makaje chuogi osetho koka. Koko wuondo ji. Mine wachure dieri dhako mono leo chunya kadhi yale liend chuore. Ni jo Krista Moseuru mana example la Moseu. Ukaon gi nga ka kendi. We pika. Kadwa wuoyo kuom osiepna. Osiepna ni ngeno yudo ka selemo nyaka sandu. Osiepna ni ne onge dhoge. Ngini kata mana duonde motim go neno malongo. Kata ing'io sanduku nana. Donga ng'io sanduku mane okanyino nigi dhoge. Koro. Oka mama ni ola no siemna ne onge dhoge. Omera MCs nigi tich mateke liel. Ng'eni MCs mago jok matayo nyasi el. Yes. Kawan kawuono wan MCs. Ni onge kata mana duol sauti madang ko gini koro MC loko. Koro wuo mos. Owacho no moso uduto. Kawuoyo kuom osiepna. Owacho ni osiepne no. Ne onge dhoge. Okogo e nyako dhi e lo to jirende to nong'eyo. Max Kogai Junior. Achilia kitu. Owakel wero mara. Ana aol. Ana wuda teri aol. Ijal koda. Aol. Amina. Ne. Max kidogo. Ne. Chunge kom. Chungi. Simama tafadhali. Simama. Kingendi okibiro gi kom ka please wasai. We chunguru malo. Chungane. Wachunguru malo wate. Wang'eyo ni nyalo ng'iyo wange piny ni chunguru malo chief konyo wachungu te. Ne sabu wuoyo. We kom bibe. Jomoka neno ka wuok e chokruok kadhi pacho. Jajwok os. Jajwok magweng ni kiki. Wuon Brian Asai. To modhino. Chuodho ni kanyo go jogo piny. To kompwa modhino obiro go. Jajwok os. Wachungi Max Kogai. Tuachilia kitu. Jojugi kikuwe thuolo ne joma kalendara. Atuende kasi. Aya, wuge kom moko. Toka tu ndani ya tent. Max Kogai Junior. Angne tunga michungi. Aya, tokeni tunawateka hapa. Nitunga. Ere microphone. Ngato langi microphone. Oh.
celebrities. Right. Jodongo miel, nyithindo miel, kipako jatelo. Yawe, Yawe wapaki. Yawe, Yawe, Yawe wapaki. Yawe wapaki. Jodongo miel, nyithindo miel, kipako jatelo. Yawe, Yawe wapaki. Yes. Yawe wapaki. Yawe, oh Yawe wapaki. Yawe, Yawe, oh Yawe wapaki. Oh Yawe, Yawe wapaki. Amina. Oh Yawe, Yawe wapaki. Yawe, oh Yawe wapaki. Yawe, Yawe, oh Yawe wapaki. Sabira kuwendo. Ya podi beda. Mama wangite wamsemo nemo unife. To morni edalawa. Mano morgi Yesu luanda to mano mor manade. Samir wako wendo to morni edalawa. Mano morgi Yesu luanda to mano mor manade. Samir wako wendo to morni edalawa. Mano morgi Yesu luanda to mano mor manade. Mano mor manade. Mor marauma. Alungo Yesu mateko chira. Alungo Yesu makonyo miere. Mor marauma. Mor manade. Mor manade. Mor mi woro. Mor mi woro. Mano mor jiruto pako. Mano mor jiruto pako. Mano mor jiruto pako. Amina. Right. Mano Maxwell Kogai Junior. Osiepna erokamana inya. Erokamano. Erokamana inya. Erokamano. Osiepna erokamana goyo. Erokamano. Erokamana inya. Erokamano. Osiepna mono michi moroma. Erokamano. Kamano. Erokamana inya. Erokamano. Osiepna changano na inya. Erokamano. Erokamana inya. Erokamano. Yatelo kiriwe akendo sipna. Erokamano. Erokamana inya. Erokamano. Jalimbe muno miti moroma. Erokamano. Erokamana inya. Erokamano. Janguno erokamana goyoni. Erokamano. Oh Yesu. Erokamana inya. Erokamano. Jankoro bedi muno miti moroma. Erokamano. Yesu. Erokamana inya. Erokamano. Chinga mondo imi ayudo nying manye. Kara Yesu ibe. Imi ayudo nying manye. Kara Yesu ibe. Lazaro imi ayudo nying manye. Kara Yesu ibe. Imi ayudo nying manye.
sani ayudo ni manie kara Yesu ibe ayudo ni manie kara Yesu igala gala imianwango ni mawelo kara Yesu ibe ayudo ni manie kara Yesu ibe Lazaro ayudo ni manie kara Yesu ibe ayudo ni manie kara Yesu igala gala imiayudo ni Yesu makati sumri onge namanya loro Yesu makati njejri sumri asunga onge namanya loro Yesu onge namanya lo pimo Yesu ruodwa onge onge ngama nyalo romo gi Yesu singo onge nyalo romo gi Yesu makati njejri sumri asunga onge nyalo romo gi Yesu Right. Hey. Gibaloba. Right. Ngimalomba ewan watiyo ngimalomba ngimapololomba ewan watiyo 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 ahero Yesu ewan watiyo ahero Yesu imokonya nono ewan watiyo ahero sana ewan watiyo jamwada imokonya nono ewan watiyo ngimalomba ewan watiyo ngimalomba ngimapololomba ewan watiyo ahero sana ewan watiyo jamwada imokonya nono ewan watiyo tiyo ewan watiyo tiyo ewan watiyo wan watiyo ewan watiyo tiyo ewan watiyo ngima Right. If you're happy and you don't say again. Amen. Jadolo Peter chungane jatich Nyasaye wadong kod yala chiel kende so chiko samar lemo. Yes. Ma jatich Nyasaye biro kinde mondo me otude kod bat gi sechegi jadolo Peter gan yudo kinde mondo wuok kod pabni yo machuok then amwa gospel ministers Biro. next. Yeah. Mana kake wan active ka wer dhi mbele cha. Wabed active. Seche ma injili kalo. Right. Jadolo machigni. Welcome. Hallelujah. Wamostre ya mokama. Kweuru jokoni. Koso ng'ato nindo. Na winjo wach moro kama lich ni ng'ato dhi tieko ywak.
koelo to elo mana ng'ama nindo kar elo maiti. Inyalo eli samoro kapok oeli tang'. Ka kamano ayudo thuolo matin mondo mi wayude wach Nyasaye. Ang'ena ayulu wang' tero jomoko. Kata kamano be lit ndi kininde liel machalo kama. Koponi nyalo nindo mi chwadel bende lit ndi. Kata kamano Yesu e Ruoth. Yie mondo wayudie wach moro matin mondo wajiwre godo. Kapok watimo mano, yie walam Nyasaye. Jehova aonge gi wach maber madawach ne jogigi. In kimiya wach tanyalo wacho wach moromore gi chokruogni. Miya teko kod nyalo kendo wach ni olor to nyithindi okaw ka iko wane duoki mokawe machiegni nying Ruoth Yesu. Agombo na yud jasomo somo na wesa ariyo kende. Ta wacho weche matin e wigi to alamo Nyasaye. Agombo jasomo somo na buk mar 10 mar chik 29 matindo 29. Kaito chako somo na buk mar Mathayo 27 53 gi 52 gi 53. Jasomo kanitie chokruok. Wesa ariyo go madwan mondo ayudie weche moko matin kaito walam Nyasaye. Jinose kano muma som kate simu nyathi Nyasaye 29. Rapar mar chik 29 wacho niya: nitiere gik moko mopondo to gin mag Ruoth Nyasaye ma jachwechwa. To gik moelnwa tiendgi ema omiwa kaachiel nyikwawa nyaka chieng'. Omiyo wanyalo timo gik moko duto ma chikni dwaro. Mathayo 27 52 53. Mathayo 27 52 gi 53. 52 wacho: liete bende noyawre kendo jo Nyasaye mang'eny mane osetho nochier. Bang' Yesu jogo nowuok e lietegi modhi Jerusalem. Athoth oneno gi kuno. Hallelujah. Amen. Pi Nyasaye agombo na wach moro kendo thuon wach no we chandi. Pi Nyasaye we chandi gik matimore we chandi. Ang'eyo ni mang'eny kawuono ka gik moko timore ji dong ka penjore tang'o momiyo ma obedo kama. Kata mane jaduong' monindo kawuono ni ji osepenjore ni tang'o momiyo oninde seche machalo kamagi. Ang'o momiyo Nyasaye we mopuonjo nyithinde moyudo tich kore konindo. Ang'o momiyo Nyasaye we mogero ot maber to kapok odakie ang'o momiyo onindo. Ang'o momiyo Nyasaye we onindo kapod en gi kinde madakie pinyni. Nyathi Nyasaye agombo na wach niya owe chandi. Praise the Lord. Owe chandi nikech gik mopondo gin mag Nyasaye. Hallelujah. Gik mopondo gin mag Nyasaye to moelnwa gin mekwa gi mag nyithindwa. Omiyo koelnwa to oelnwa gi mondo watim gik mabeyo ma Ruoth Nyasaye dwaro. Thi Nyasaye achiel kuom gik mopondo makawuono omako dho dhano en tho. Praise the Lord. Tho pandnwa kendo onge ng'ama nyalo ngowe sigand tho magikie kukune kaka tho nochakore. Moloyo tho mabiro negi, tho mabiro nega gi chieng' mibiro thoe gi kama ibiro thoe. Hallelujah. Ndiko mar Nyasaye wacho kanisome loko machon mago mopondo, mago mobedo mopondo gin mag Ruoth Nyasaye to moelore gin mekwa gi mek nyithindwa. Thi Nyasaye tho en achiel kuom gik mopondo kendo Nyasaye opande maonge ng'ama nyalo ng'eyo sama obiro timore gi kaka obiro timore. We anyisi nyathi Nyasaye, in ma in kani kata an makani ok ang'e sama abiro thoe. Ok ang'e sama ibiro tho, ok ing'e sama ibiro thoe. Kata mana chiegi munindo e kitanda achiel ok ong'e sama ibiro thoe. En bende ok ing'e sama obiro thoe. Kata mana osiepni mihero ok ong'e sama ibiro thoe kata sama obiro thoe. Hallelujah. Ni achiel kuom gik ma Nyasaye opando ma ok nyal elorenwa en tho.
omiyo tho kobiro to buogo ji kendo weyo ka jomoko bende nyalo chako thoe nikech samoro biro apoya, samoro biro yo magalagala matami fwenyo mipenjri gi penjo mang'eny maonge gi duoko ni tang'o momiyo why me, ang'o momiyo en, ang'o momiyo sani, tang'o momiyo timore kamano. Mago mobedo mopondo gin mag Ruoth Nyasaye. Thi Nyasaye agombo mondo ajiw nyithi Nyasaye ma yath osegore kuom gima tho oseneko ni kik chandu nikech mopondo gin mag Nyasaye. Nyasaye nosechano ni odiochieng' machalo kama jaduong' noyue kendo koro ok nofweny ni wabede dalane ka. Haleluya. Nyaka sama wawuoyo kani ok ofweny ni ji ochokore dalane kani. Gik matimore okia, omiyo wadong' kwanyalo chamo dhowa, wanyalo penjore ni tang'o momiyo magi matimore. Erokamano. Walami Nyasachwa jasigruok mor. Thuolo mawach ni kalo miyo weche mang'eny nyalo timore kendo jaduong' waonge kod luoro nikech wang'eyo ni wan kodi ka osiepni man kod pek mar del. Jaduong' kama entie ka iringo kode yor osiptal kata kuma nade, jaduong' waketoga e lweti. Kik iwegi dhi kendgi to dhi kode. Chokruok ni nyaka dhi mbele nikech in mane loso chokruogni. Yie itawa nyaka rum gi kwe nying Ruoth Yesu. Nyithi Nyasaye atieko kawacho niya, achiel kuom gik man Nyasaye pando en tho. Omiyo kawuono kwaneno tho kotimore to wadong' ka wang'ichni, wadong' kwa penjore weche mang'eny. Tagombo jiwi osiepena mosekale lwet tho kata mabiro kale lwet tho ni kik chandi. Mago nopandi, Nyasaye nopando, okoelonwa. Omiyo sa asaya wabiro nindo, osiepe wabiro nindo, joge wabiro nindo. Kata kamano geno nitie. Haleluya. Geno nitie. Afwenyo wach moro kasomo buk mar Mathayo ni nitie moko moelnwa manyalo meyo wageno makata ka tho pondo kendo kobiro to buogowa kendo weka wadong' ka wan marach to geno nitie ni Yesu maruodhwa, Yesu majawar, Yesu mowacho ni en ngima, Yesu mowacho ni en gi fungu mar tho kendo mar chier. Ni chieng' moro achiel ka Yesu oyudore e teko mar tho, ni ka chunye nochot to liete noyawore. Haleluya. Liete noyawore kendo jogo manonindo, jogo maler manonindo nochungo kendo kane gichungo negi mako wuoth mag dhi nyaka Jerusalem. Ndiko wacho niya, negi bedo mangima kendo ji duto negi nenore gi ji duto, negi nenore gi ji mang'eny. Kana somo loko mara, Thi Nyasaye geno nitie ni kata tho pondo Nyasaye okelonwa kabindi tho mabiro negowa gi sama wabiro thoe gi kaka wabiro tho gi kama wabiro thoe. To mada jiwi nyathi Nyasaye ni wanana geno nitie to made waikre ni kata kwa ninda apoya kawuono nikech pondo samoro nyalo wuok ka, samoro nyalo wuok ka to kapok igike dalani to tho maki. Nyathi Nyasaye made wanindi kwa geno, made wanindi ka wan gi yie to chieng' moro achiel kaka joliete ka noyawore kendo jogo nochier, joma nonindo ka ler nochier kendo negi nenore gi ji mang'eny to negi bedo mangima manyaka chieng'. Wambe made wabed gi geno ni kata tho pondo to made obed lembi to bed lemba ni kata mane otieno ni kadipo tho nyalo yuda to mar chieng' moro achiel amende abede achiel kuom jogo mabiro wuok e liete ka gin gi ringruok mok chak tho kendo. Thi Nyasaye agombo mondo awach niya, kik chandi kaka tho neko. Be wegoe mbaka kaka tho neko kamoro. Wego mbaka kaka tho neko dala moro. Ng'eni jomoko nyalo wacho to anyuolawa ni eto timore nade ma ika ok rum kapok waiko jaduong'. Igo anyuolawa ni eto timore nade ma waiko mana joma tindo. Anyuolawa ni etang'o timore nade ma jomosomo ma wageno ni gibedo kifungu mar gweng' ema waiko. Kik chandi, tho pandi kendo ok wang'eyo sama nobiye. Obiro apoya to mad kobiro in kod an to yudwa kwa ikore. Praise the Lord. Nikech geno nitie. Kaka Yesu nochier, ka chunye nochot, to joma nochier, mano nindo kogeno kuome, ni liete noyawore, mano ranyisi niya,
kata mana wan kawuono kwanindo kwageno to liete wabiro yaore kendo wabiro bedo mangima kendo ok wanachako tho kendo. Mad Nyasaye gwedhwa kwa kwanyo weche manokgo ni tho pandi thi Nyasaye. Nawinjo ka ng'ato wacho niya ni kati ber manade, kati sungri manade, kati meo kana manade, ne kati somo, kati dhier ibiro tho. Haleluya. Kendo tho ni to king'eyo ni en tich adi, be ok ing'eyo kabinde tho manegi. Made waikre ne sano. Sasa manoyudwa made waikre ka wan Kristo. En lemba mado bed lembi to bed lembwa. Toto pandenwa to kono yudwa kama nade mado yudwa kuom Kristo mondo wabed oganda no machieng' mono chier gi geno gi ngima mochwere manyaka chieng' e nying Ruoth Yesu. Amen. Walemo. En adieri Nyasachwa ni wachonwa ndiko mari maler ni mago mopondo gin meki to mielonwa gin mekwa gi mek nyithindwa mondo watim go gik ma idwaro. Tho oseneko kendo tho biro neko. Jaduong' kata kawuono wan ka nikech tho, nikech ni pando nwago ok wanyal omoyo nyithindwa kawuono dong' kiye mondo wadong' chi mond liete, wadong' ka waonge kod wede kod osiepe nikech tho pondo. To geno nitie ni jogo monindo kogeno kuom Kristo gini chier gi ringruok ma ok chak tho kendo. Nyithindi piwangi osechwer madimigi e geno kendo kik chandgi ni ang'o momiyo tho neko gi sani. Timigi e geno ni jaduong' makoro oseyweyo, wan bende ka chiemonwa ywe, jaduong' katung'o ywak wan achier kendo wan anere kendo ok nwachak wapogre kendo. Apio med umowa ka wan e chokruogni kendo duong'ni ma mondo nere nyaka giko e nying Ruoth Yesu wakwayo. Amen. Erokamano jatich Nyasaye. Wawacho ne jadolo Peter nang'o? Amen. Seche ma kopiyo ikore amua ministers udonjo bang' kopiyo ang'e ni pod gidonjo iye kacha matin. Timuru chap chap kaka Dan kopiyo tieko to donjo. Seche ma gidhi mbele no nitie jowa moko ma ok ti ng'eni kawuono lony mar piny omiyo samoro sukari ng'ato ok madhi, samoro chak ng'ato ok tigo, samoro koko kata gik machalo kamago. So ni nitie team moro mar jomoko manok 3-4 kama. Olosi ma ok otuon. Kindly order mondo une osiepna ni koro donjuru kacha nikech mpako no koro ler. Donjuru kacha mondo un be udhi ka kik waku kuongo jomoko ne yawa. Wano kogo bajedwa ni mana tie. Kore lose aneno kose lose jatelo nyisa kacha ni unyalo nene mondo mi koro. Kimadho chai moko tuon gi dholuo tafadhali dine wuora cha. Ok wadwa ywak achien. Kimodho pi. Mano be chai moko. Kimodho pi. Jasiasa moko winjo duond jopiny, owinjo duond returning officer. Mabiro nyise maber. Kawuoyi wadwa yombi. Ni ung'e maler ni an mana yombo, ung'e maler ni kata mutiyo no ko yombo. Be no landi, ng'eni ng'ama landi matiyo. Karibu sana brother Dan Kopiyo. Amo minister scripture after this. Bas, timore kamano. Wantere wan welo gi jowuon, wabiro nindo kanalo wabochopo. Nawe anyuolana, anawe osiepena, mwanduna duto pegi biro dong. Binyima wantere wan welo gi jowuon, wabiro nindo kanalo wabochopo. Nawe anyuolana, anawe osiepena, mwanduna duto pegi biro dong. Kakana biro none, kakana dogi, chendo kibiro ketaye sanduga. Nawe anyuolana, anawe osiepena, kagiyuga malit gineno kiolnayo.
kaparora kumgimana maki o kangeyo katakinyinoruna genona ducho aweyone Yesu abedo kikuyo kaneno kakajito abet kaparora kumgimana maki o kangeyo katakinyinoruna genona ducho aweyone Yesu kakana pegana kakana dogi chinoki biro ketaye sanduga nawe anyolana anawe osiepena kagiyoga malich gineno ki kakana pegana kakana dogi Amua go to the ministers. March on stage. Asante sana brother Dan Kopio. Sanduga nawe anyolana anawe osiepena kagiyoga malich gineno ki kakana dogi chinoki biro ketaye sanduga nawe anyolana anawe osiepena kagiyoga malich gineno ki Wawachone Kopio nango. Twasemaje? Mano jarangach. Right. Eothin to duong. Kopio biane ka. Kopio biane. Kopio kuja hapa ginene. Nyiri bet. Anda madhu kongo na chapu jiegwen. In. Na chapu ji. Kapejo ngare ni mango maneno ni. Sel bingeni tieji. Sel bingeni ni nono. Doka de. Bidi ponge. Jakongo uredu leo ma jakongo kumer. Kata abila momi neno kalo kaya. Kikone ni kuja hapa. Ni neno ngwej. Nyalo ringo mokiri chuoth. Yes. Kopio. Nyini ungi Kiswahili. Right. Usewuoyo mang'eny to Kiswahili ok owachi. Kura gombo ni mondo mi irwak no welo gi Kiswahili maber mondo welo bed thuolo. So amia ministers. Naomba wageni wote mwe huru. Okay, fine. Yes. Koro Nyeni lungo nying president. Retired. Sino huru. Noti maber. Koro Retired but not tired. Wariek. wachne welo ni warwako gi Sipwap. Tumewakaribisha Sipwap. Warwako gi Sironyo. Tumewakaribisha sana. Kendo chunywa ler kod gi piso kuma Jacob. Tena mioyo yetu pia ni safi kama maji ya Jacobo so. ya Yakobo. Edonam Katika kando ya mto nitie undo togo kuna uhundo togo sao se. Ni? Unajua Kiswahili unapoongea Kiswahili. Animals, no? Yes. Nitie undo. Kuna uhundo togo asao seo odong togo dundu odundu. ite macho ni? Yes. Ukisimama hivi ni Kijaluo. Lakini ukinuka hivi kidogo aseo uhundo asao togo asao aseo uhundo odong Chunyi nam kama tuti lungu ni kut. Chunyi nam kama tuti lungu ni kut. Chunyam kama tutu. Ilungu ni kut. Ilungu ni kutu. Kutu. Yani Kiswahili yote. Akando mok chapat ka chiugu kinyi taido kawachi. Nimekanda unga ya chapati nikamka asubuhi nikapata ni chungu. Anya thinya sae. Mimi ni mtoto wa Mungu. Pamoja naye Bwana kwenye makao ya wateule. Japo naishi kwa ulimwengu, najua makao yangu iko juu mbinguni. Imeandaliwa, imepangwa vizuri, tayari kama bibi harusi. Tutaishi pamoja naye Bwana kwenye makao ya wateule. Yerusalem, natamani mji ule. Amua gospel ministers.
Yerusalem, mji uliopambwa na dhahabu, malango yake ya lulu. Moyo wangu hutamani Yerusalem, malango yake ya lulu. Moyo wangu hutamani Yerusalem. Jimoni fwaiba ni kwa mwenye rekodi. Yerusalem, Yerusalem, natamani mji ule. Jimoni fwaiba ni kwa mwenye rekodi. Yerusalem, mji uliopambwa na dhahabu, malango yake ya lulu. Moyo wangu hutamani Yerusalem, malango yake ya lulu. Moyo wangu hutamani Yerusalem, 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 natamani mji ule mtakatifu. Yerusalem, Yerusalem, mji uliopambwa na dhahabu, malango yake ya lulu. Moyo wangu hutamani Yerusalem, malango yake ya lulu. Moyo wangu hutamani Yerusalem, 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 natamani mji ule mtakatifu. Yerusalem, Yerusalem, mji uliopambwa na dhahabu, malango yake ya lulu. Moyo wangu hutamani Yerusalem, malango yake ya lulu. Moyo wangu hutamani Yerusalem. Amina. Praise the living God. Amen. Hey. Jerusalem. Mana marario sema keti. Amwa gospel ministers. Chamuru. Where nyaluma kuchudi mo kinyon. I love them for free. Right. Daktari. Toka chako neno maber. Daktari yewie ngwel mosmo. Karibuni Amwang Ministers. Wamor kodu. Neno moja nimelitaka nalo, nitakalo nitafuta. Nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana uzima wangu mimi, nimhofu nani? Bwana ni nuru, kimbilio langu. Nitamwamini Bwana, anastahili, nimwogope kwa nini? Bwana wangu, yeye ni ngome yangu. Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana uzima wangu mimi, nimhofu nani? Bwana ni nuru, kimbilio langu. Nitamwamini Bwana, anastahili, nimwogope kwa nini? Bwana wangu, yeye ni ngome yangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa wala kitu mimi. Kila fimbo yake vyanifariji, sitaogopa maana ni yeye ngome yangu na wokovu wangu mimi. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana uzima wangu mimi, nimwogope
hofu nani? Bwana ni nuru, kimbilio langu. Nitamwamini Bwana, anastahili. Nimwogope kwa nini? Bwana wangu, yeye ni ngome yangu. Bwana ni ngome yangu. Nimwogope nani? Bwana uzima wangu mimi, nimhofu nani? Bwana ni nuru, kimbilio langu. Nitamwamini Bwana, anastahili. Nimwogope kwa nini? Bwana wangu, yeye ni ngome yangu. Amina. Wachone ginango. Amen. Bas. I love them for free. Madaktari. Daktari ma getin. Kabisa. To amor kabisa kod Amwa Gospel Ministers. Jaduong- Nitiri wer makiwero maber. Kata tindi michungo. Tami. Jogi gwenyure stage kama penyo ni ato jogi. Stage ni margi kendgi. Hey! Jaduong' Father kik wi wil. We Jatelo mar gine ne ama chiegni ka. Yeah. Jatelo mar gine mar kapenyo lil cha. Jackson. Wasayo joma osetrain yawa ji wuok e chokruok. Jajuok os. Buog na mama moro gi leso makwar kanyo. Oduogi. Pachi oti. Ibro dhi miyo min tom mwonyo lake. Kikiringi. Echa jayuok jimako nango. Jajuok. Ichamo kuon mang'ich. Gini ni gwengu. Wan gi jalony e studio. Wan gi jalony pimo mathoth. Awinjo ni cho ichamo ne oro. Jajuok mondo imak maber ichamo ne oro. Gapoth mang'ich. Wan chieng' moro jajuok moro ne dwa irowa. Ne pod watindo koro ne wan gi dishni moko matindo mag bao ka. Kabisa. Koro jajuok omoko dirisha dhiro gi iye to dhiro gi oko. Bas. Koro akoni Nyasaye miya teko bas gini mbi moro bogogo ji. Bas. Koro Nyasaye nokonya gi paro. Kisungu luongo nogo iga thwaya. Ogoya ga thwaya. Kamano. Koro apoka we dirisha modhiro modonjo half nyaka ka. Bas. Koro Kare lit kodonjo wi. Oh, yuteko kanye jajuok. Wiye no kende kosedonjo. To kuri beni pangori adwen ka. Beni pangori. No baro na adhi gi silwaru moyie chieng' modo ng'ato wuoyo. Attention! This! Attention! About time! Kikigori piny kanyo kier. Bas, wadwa ni mondo mi koro wanyona ne. Wadwa pangore. Wege! Wadwa pangore. Gimoro lit na kapok wapangore. Kata kapok ipimo mano. Ni kwayoga. Ni? Kana gode je ne wan gi dhiang' mondo apora. Okay, chapora. Mano ne dhako koso dichu. Apora. Apora ne dhako. Okay. Kuri wacho ni kapok wapangore. Kapok wapangore, ndalo moro kadwa kendo. Mano ichigi mane nikech ang'e nyaka boch. Mano dhi. Iwe nyachula koso nyaka boch. Okay, sawa. Awe nyagine. Madala gi tino. Ibedo ler nikech ng'eni wang'ere. But due to live Koro na dhi irwaya. Misungu wana nyisi kiere tim gimidwaro. Dhi irwayu, dhi limo wayu. Mondo mi abiang' nikech naneno ka koto. Wayo ogamo album maduong' okona ne nyathi omena. Yier nyako. Mani ng'eni ni diwo, koro ng'eni kitambori ka wayu. Okay. But wawuoya. Ayiero mayudo nyiradi. Ariyo. Achiel nigi uniform to achiel nigi law mapacho. Koro ariyo ge mene beyo. Uniform school? Koro napano nyathi sikul. Kare wach miwacho ni adier. Kare nosetie. Amena. Okay, fine. Maru nopogore gi ma kor wagwengwa. Miwacho no kan. Mano no kan. Nyiri ariyo nyaka sani man gi uniform gi man ga kwacha kwach. Koro akaw man gi uniform. Nang'o? Donge no ber. Uniform koso en. Go uniform to chako lose. Kura tiene waya. To waya no se ti daka ne dai muti e chokruoka. Adegi tindo. Onge Dau ne tin maleki. Dawa no ti waya no ti maleki ne donga ngongo ne. Mano leki pokuti. Mano dai ni adole pokuleki guti oru ti. Ameda. Okabwedi. Ja no sugi ke monopause. An leki pokuti te nyathi athia. Kura nyiso waya ni waya. Mae nyako mayiero to wayo nyiera ne nyathi omera. Mae gimi kelo. Picha mine waya no somo. Picha mine ni kelo ni. Man kana somo bande gals. Inyuomo wa. Koro nyuoma wa. Kidwaro gimomiyo mine ywak en yiero. Yiero. Kikawo ng'er timiyo rabolo achiel gi milion 2. Okawo rabolo.
to we milion adi. Owe milion adi. Raj mang'eny. Gima lit na nyaka kawuono ni Pimnwa. research golo ni milion 33. Milion 33 Kenya ka. Gin mine. Gin dhako. To milion 13 gin chuo. Bas, milion 30 makanyo 33 gin. Milion 13 chuo. 13 mano tin mo. To milion 33 mine. Mine kawa medo Mate ni ladies line mar Josikat. kamano. Ging'eny. Koro kama chich bedo go manyo tanga matimore nikech ka chuo milion 13 to mine milion 33. Githoth matin gi gowa madhi dek. To nge a lady mahang. Omake gite. Ora, gira mbumo wega. No. Igini jomo gi ngade sa ka igini pasa ne ka. Koro mbe kata kinyi sichi ngato to wach matin. Wach mos kidikori ngane awas consultanship na moro ka jaja ne min gi pressure oriwore gi chumbi sukari oriwore gi chumbi mano nung pressure. Yeah, mano pressure. Koro mapeno piny matekni. Ere kaka meru ni gi chumbi e dende gi sukari mokariyo gi kamoro achiel. Wando kata gima tuone nyithindo tama. Doge maneno kuma jako moro kapangore ka to keto lume ite dhok to tho. Eto keto lume ite pangore ka. Dhok to tho ni lumo nge indiscipline. Dhok tho ka jada di. Mabi ang'apiel uso siling 500. Wuogi dhi dichuo mapok onyombo. To nyako moro to pangore ka gilum. Wuogi dichuo mapok onyombo dho an tanyalo timo nenda gima omiyo pok anyombo. Chuo wasa ubech dhok ogore ka ukanta gi pi. Hey. Ringi dhi Kajiado dhiang' 500. Kidwa nyuomo dhako no dhok 10. Mano mana siling 20,000 kende. Kel mano ng'eny ne. Sani be nitie Joma chuo wasau bedu discipline. Kiki bed gi ji nyar ng'ato nono. richo tama panda full ang'wen nika. Full ang'wen nika. Achiel. Ng'ane chungi. Amen Cynthia mawinjre awinja. Obonyo, ng'ane fwane chokruok. Moko nika ok inyal chung sani. Kana Jerry mo wa piny mwole ka. Jerry malielo bath wiye ka wa. Donge. Ma piny mwole ka. Oh. Pok otero dhok. Ah. Ero nyieno bedo wanyisi nodwa nodhi Kajiado koso. Awa. Aol ne ura deri. Koro sama kama. Ogwang. Aya. Lendo moyedhi ok en mar kuno. Ma lendo maku. Maguok. Wewe. Yaye. We utemo wajo gwenka. Osiepna ne wacho ni ka nitiere ng'ama niga piko. Kama kuna yeyote. Kogwang. Kogwang bodo. Kogwang. Kogwang bodo. Ma job en tich. Yes. Dwa ori yomo gimoro. Koro ichuli. Chudo no ber security benie yes chudo mar otieno. Ng'ama niga piko. Kinyalo dhi Kogwang. Winy manying kumi dhiye. Ng'ama nitiere di. Kinyalo dhi Kogwang. Kamwanda ikalo gi chien gi kapunda. Ng'ama nyalo iriga piko. See him. Ora. Ato di ng'iyo na mana kapunda mera. Mama cha yuago wacho no mathatho ya. Mama cha yuago wacho ni gibidhi om Kogwang sani. Omado Kogwang aluoro. Ya kata ka Inya odi dado Kogwang ang'emo. kata koponi toothpick ema onge watigi lum. Watigi lum kata ka toothpick ema onge. Wanena lote dho ng'ato. Wanena lote dho ng'ato. Sama ji nyiero ni. To kwabi wacho nikech wakikore ka. By the way, chiru sip na moro ka ni Amos. Amos koro wuod dala ka. Bas. Amos kami winja usipna. Ngeni biro yude. Okay, usipna Bas koro baba. idhi Kogwang. Baba koro tangi nyadonjo Kogwang kibwek. Okwong dan dichuo maduoge ot godhiambo kok oting'o kata paper bag. Lwete ni lilo. Koro kineno ka dhako bedo. Right. Mose dhode wero ni ka chandruok osudo machiegni koda. Yes. To in mituche dhorangach maonge gimiting'o. Ong'ado alot moro ma siling 5 to wero kifo. To in chandruok mabiro no. Donje pacho. Tang. Ine chandruok. Ine joma mine gi are very funny. Be chieng' moro nisechiwo gotieno just imagine ni jaodi. An achiew dichiel pi mapiwo wach mikeleno. Wach ichiewo. Yes. Sitima liel kata taya. Kamano. Tiyudo kung'ine. Koka ng'ama wuoyi ka nindo to ume gore ka pom migoni buo. Omera dhano rach ka nindo. Mera. Rach ka nindo. Hey. Sana ni chuo rach ka nindo. Koro just imagine ni dhako chiewo to yudi ichiewo. Dhi nindo bingine dhi kuchwanyoru. Ating'e ni koro boku wuoyi. Pala moro be nene pilo kanye nena tie kanyo ma. Enena kanyo ok tich ne nitie. Tiyudo kong'i. To tapala ni motimo ni yawa.
Owero mama yang. Pala ni boro udoka. To chwanyu tipo kidu kungi. Koro ni ndani adwa ngi, awunda ni anbako ngi. Inyalo lagi example made. Please don't try this at home. On dignity ke look at inyalo la. Ma po mani soki. Ina na joma mene. Kariek. Anti chiemono nyiswa niya ni wawuondre ni wan muofu. Dong koro wawuotho. Koro no watugo wan nyithindo. Koro watugo ni wan muofu to bugo monene ka. Koro ni wuondri. Wapuonjo acting ko ni puonjo acting mondo wabwa chal kaka ngane acting manu wiye ko pogore gi thapki. Ngane ne. Joka Pandey. Dhruv. Nga. Dhruv Pandey. Ni Dhruv. Koro. Ni thapki wacho ni adwa mama da. By the way, breaking news. Ni muindi wacho dholuo. Breaking news. Thapki pimo wiya. Ngane ne. Nyathi madwaro pa thapki iluongo ne nga. Kia Dhruv. Kia ngane ne. Dhruv to janyiego we ngane. Ngane ne. Nga. An winji. Mano nga. Bian. Mano duon mone man malo. Mon gi thapki. Koro, awinjo ni Bian dwa weyo. Yes. Ni father ka father dwa dhi gi thapki. Just imagine sora ma thapki bi dhineno be kipino dhi mbele in the next. Joluo kende dhi loro TV. Okawuondi. Ingeni mi aparo wach moro bana na idho gari koro nyathi moro ywak to mamano nyiso ni abro nyiso ngano cha mita dir ka ng'e nyathino. To nyathino ling. Ka ng'e nyathino to ling. Koro kara chalo nade. Ing'eyo, bera. Sida ma in go. En ma sida. Abro nyiso ngano cha mita dir ka ng'e nyathino ling thi. Koro mama cholo ka giro nyathi gari. Nyithindo luoro joma lielo maler aito. Ok ni gimoro an go gi sida. Wangi bro suchi ber. Mama TV ko sana. Koro wadwa pangore. Na koni ni mama chanoria bo marach mayalo chuna aket yalo maloso. Tik yalo no ka. Ni mama no wacho ni osiep na monindo no. Onge dhoge tata seng'io sanduka ko jaduong' ni. Onindo gi dhoge maber. To mama chane gi nyithindo di. Adek e bo sanduk. Kendo gilingo mera ya mine wachure diera. Ni mama chachako wacho point number 2 mnolewo go chunya. Ni jothurwa osiep na muneno no nindo koko mula. Nyithindo to gin gadek kora penjra ni hawa. Ma kora mane go janja. Ongogi man bago. Osuru to yen. Na siep no nindo ka ko. Kote manade. Ka ko keto kata lwete kuom. No keto. Owa mine moko riambo ya. Kopni chope catering. Yes. Tiyudo ka a lot. Yes. Gi gweno. Yeah. Gi rech. Yeah. Yani go maber ndi nikech adwa tiyo kodi kaka example kake yude kacha. A lot gi gweno gi rech. It is the best thing. Ng'ato serve kende koso ng'ato tukni. Ka wayudo a lot gi gweno gi rech. Tasayo jokata. Giweya tikenda. Dala ukoso ka wendo. Ka wendo ka. Mani choke. Keti ni mang'eny. Miwe ji toko kendgi. Ang'o momiyo mae manyaka maknwa go jik. Matu wakuodhi kik wawacho matek. Jo catering ka dhiga tedo. Yes. Joma loko sande samoro ji abich. Manda diere. Joma timo service be ji kata 10. Joma bende security ngini nyaka ket security kanyo ke nitie jodala moko ma jonge ka. Mago guok goluth kuon be nitie. Koro mago be ji abiriyo. To nitiere be jok moko maloko ga sende mondo kik sende rem welo. Yes, aboro. Ang'egi. Kiriwo jogi 36. Next. Gin gitingo ga chiembgi. Ai discipline. Sitokipa nitie kaka wadwa ni wagam gimoro kanyo. Sitokipa wach mani dwa ni gik moko dong kinde. Characteristic mar sitokipa. Namba 1 nyaka obed ng'ama kite rachego. Ok awuondi nikech kibiro ne marach oduoki aduoka di kati biro gemo ni chuo gi wel gine ne chiemo ok open gine. Namba 2 Master keeper igeni wane gweng jomoko wadhi mos koro apenyi niya inyama pokide wiri pa koro ji 36 ma jo catering ting'o kaka be gin gi chiembgi giting'o ka chiembgi gichamo maka giduok namba 1 wabiro charge koro owe kuodhi koro pesa michulo gi ng'ado koso imiyo gi ameya te moko dhi nyaka kanga otamo ka mungu oweja wakuodho. Ya Nyasaye gore isi yake konyo pia. Hallelujah jo Kristo. Mokoto. Okay fine. Wawachi mos. Ngini puki chiemo. Manda dieri. Puki chiemo kata mbe poka belo. Ang no chone gi. Mondo. Wawelo.
Nyaka gimiwa. Girwak warwaka. Bati lok law ma to kidhigo. Adhi rwako du jaket mapok nu. Owere. Osipna panga. Adwa ni mondo wapangre. Wan gi jomriamba die piny ka. Wakuonga wuoni type of bondo. Bondo ma bondo kocha. Mikadho usenge go. Moro inge. Moro inge wich ka. Mane okalimu daktari ja. Maja ma pesa. Moro wengine ka daktari. Maja ma pesa ko ka daktari bi. Ya chui sandan moro museru. Siana na moka el. Museru ni. Kendo kidwa sida mane ko ni ng'ato po kama ne ok otuch kuoma. Ako ni miya yath doga nitie. Chieng' moro ng'ato motero hospital. Oyumo kadwa. Ng'ato chieng' motero hospital. Biro yudo daktari mane sayanyo. Kichwoya to en mong'iro lake. Ni ko en muwinjo uchungu. Ni en wuonda ni en osiepna. Ni amen. en koda tho gi kwo. Koro kichwoya itucho piena to en yawa. Ochuna gi ywak ta jachir. No ka ywak na weyo. Igeni gima igeni maga ole nyako moro yande moro nyien moro nyiso ni haki tuku walokore mawange kwa makuka itokos yen jaboko na tokori ka woni maide eber kata atera in mara koro guok biro toja chien ka gir kirago yongo kobori yen jabo se wa tuja kopeni daddy si ulisema you are ready to face anything for myself. I said that, mommy. Lakini, I was ready to say it. I was ready to face anything, but not a dog. Kuponti gastambi ma ingo makelo niga chak. Yes. Inyalo save ni chak. Ngama tiri gandhewa apiko. To ngama uso ni mor kich. Ani. Kukadi ni o text ye message ni manyoro ne sawa. Manyoro ne mit jaduongo yudo message iyalo nango pastor church board pastor dagala niga koro chuori oyudo message no ni title mar namba to en honey omera manyoro Kendo ondiko ni Kiswahili, ingeni Kiswahili wango ichwo pio. Ya jana. Haki ya jana ilikuwa wao. Ilisinda ile. Yawa, eber kate chandwok. Wana chungoni. Koro ani ondiko. Ginombele tena ani ondiko. Koro some message ni mondo donje ni chwo mano wacho ni eber kate chandwok kin mara. Ano ja uski, ja usmor kich. Usmor kich omedi siku ni ani. Do manyoro to adiri ka onge. Koro wadwa ni mondo mi watiek ma iluongo no suri maloni. Nge? Ya. En ango? Usuri. En widero, en gine mano kamano suri Kiswahili. Usuri. Ala kia wadaka ket Kiswahili mako ng'eyo dieri. By the way Nyasaye okwedhaga gi were moro. Ja odak kwar miwe ni misungo moro no weko te Kenya ka. Awinje. Itendo wanyulo ma sebra nikech ngini hybrid. Mano nga chokruok maler ma Nyasaye. Awe. Ng'ato do yo konyero ka moko. Apa no ng'e dipoko fula. Koro wadwa ni mondo mi wapangre. Wadwa ni wapangre to odhi bedo pangruok ma kikia nusu kusoto nusu kulia. Tamane nusu kusoto nusu kulia. Koro wabro fwenyo ng'ama obiro ka komer. Nikech wadhi chope kanyaga ng'ama wiye tamam gi kanyaga post. Gi ng'ama odhi chiemo ka jayoka. Ngeni jomo odhi akacha yoka ka gima gipiem go. Pangruok dhi pako dhi tamo ka wuodi. Aparone. Ung'iyo wako so mago ng'ageni. Wan gi jomiriambo ariyo, achiel en Satan. Koro mar ariyo to nowuondo nyiene. Koro mar kalo soja. Attention. Soja. Hands up. Macha bidhi kosore.
manta. Kaka keto cha Kama. Kama. Attention. Oh, artist. Attention. Mano nyinga. Ukatis ni. Ngeni mun kara konyo mi dendo no chwonyo. Ninja kunyika sana manyi X. Donge gima no chwanyo wa okro nyisa wachno. Ai, what are Define X is the value of Y. So wachumura ne mal, wanyora ne matis. Wanapodo wapangire wate kai. Hapa. Ani makora ndia pelo kasane. Hey, wananyono, wanapangire. Eni sabire wangi, abore wangi, wanapangire. Commander. Kidogo. Hey! Dong wapangire. Oba yenyewe nimepangire wogo. Dong wapangire batin. Hey! Aya, ketane wugi ngama ni bapi, ngama ni bapi. Oni ndiko so neno. Moneno. Dani maneno ni wasomo. Emudo ngato nene imbi nene kuneno. Dani maneno ni. Pro karangaja yuki ki. Wasomo go Ulanda Girls. Mane. Form 2. Ni bero edga. Come here suspension. Manu before you became a man. Mama ya sai muri gwedi. Mama ni necho chemistry. Mane. Ulanda Girls dong mama mabele. Ulanda. Mane. Yari mama no. Precipitate no tamungi. Koro wajura I see our future in you. Koro ngiye wangi chore. Ai wachungura ne balo wate. Wate wode nyona ne matis. Pastor wacha kwa dibele keno dakika. Chumano sami weyo kodi witeko manu tamisomo wekele liele. Dakika pa. Witeko manu tamisomo watindi wako nego women group. Bakel kakuta. Ai wachungura ne matis. DJ achulia. Biuru. DJ achulia. Bas. Wena. Chake. Dog kacha. Chake jo bibiro kanyo. Kacha. Mena jamua. Chake. Jango. Lona boy. Mawaero ne to lona bini. Ai la boso kwa wuyo kuomo. Wada ni mono wanyona ne matis. Macha. Bas. Mano. Jodala jakuru weure no wako. Jodala majaku biro. Ilose jodala jakuru. Mano macha. Youth modala. Yo Kristo
Ito kiwigite, kuja musao. Ne tungo wachako. Mama na nyene stage okoka. Wa mor kori mama bia bere. Unbe tungo koni belipango. Ayu tuni kadesha warani mwana wanyon mati ugo wagi okokoni. Biuru ya wa biuru. Ugo wagi oko. Ola ma. Bas, obirige pango. Aya kuja. Vijana kuja. Ya pedo ngama be. Heaven. Lona kuja. Manyalona machata. Masi singers, we whip and groove me. What about you? Kai, you able to like? Apa tu. Hey, Afrika Payalo, no. Hey, tebo. Yene dia yendi. Ai wachukura. Bas, neusi pone. Hey. Maliuka durugi no. Ya bere go se meko mo pama ma tek taman. Ya bere dangerous disease. Ya bere dangerous disease. Good. Hey. Mas. Maliuka ni lona. Jaguar. Kani lugani Jaguar. Chapa. Rumania ketari. Pasas kete kuja. Right. Vai lugani na oni. Yawa pango hewa. Nato pango regi lo tego kachuto televe tukatu. Bilidu ejoba. Wate monika tieni ko kachichi ne ko kacham pe kone. Yumwema Yesu. Yumwema Yesu. Aya, jumume ni chukuru ni malo. Wetu kodwa. Fudu wa mtamo ile ingine. Bas. Ile ingine. Anya tiki ya pingo de papote ni nyo. Hey. Mai urete. Yumwema. Right on time. Pie Mari. Gedageda. Bas. Nena mira no kora utapanda kaka nini ko. Nana kagine. Sio wala. Hey. Haya. Ndio go. Ndio kikiwe bado. Uwe mbaya na bandi ngeo kikiwe
sana wakiku kuwe Yesu. Para security moro bedi kanyo. Mas, hello, mas, nataka kupeleka setile. Mas, aye kwa Yusuf na.
tafadhali. Ji nino kate. Hey. Uni nego suneno. Hey. Ang'o motimore? Ang'o motimore? Gimotimore nini jokilius gimilu ni the insist and canine. Yakwachinu simna jana mene. Olal ne chon ka poga giro mena iwacho na tangi dhoga die. Samugi ka ingene le mokaya adwa biro ko ni line. Bible had bite me. Demi ukai. Akoni ya watu mewana doji kuni koja kaini gileke duto mi biro ha. Ke kumite lego ne. Okalo butterfly. Okalo butterfly yawa. Aworo. Jo kata wabedo gitik matek parwa uru gichapata picha beach. Ngato ka ngato. Kendo kenangere waji ariyo gi. Kijiko beach. Kijiko be kigimi achwogo. Ang'achimo. Lwetwa nitie kendo ginege lweta dek. Wano chimo gi lwetwa. Koro jo kata tem mapiyo. Lielo nego beni ng'ato biro tich. Kata wadwa wuoye gi migo gi liel. Maber. Ng'ato donji karang'o ikelo liel Thursday. Nikech en ok en mahiti midi kel. Odonji chieng' kel. To pak lach mutigo be onge bino mondoro. Ae to biro chando jogo ni use nege chame uru. Chiemo bo odwaro. Wadandala wakati onge ng'ama dewa nindo. To biro yapinji. Kuponi jaodi yudo koko chiemo. Ya. Jaodi yudo koko chiemo. Mano chwore. Ng'awie ng'ich. Bako. Bako wiye pi. Machinga mondo koko chiemo. Bako wiye fridge boda raja. Uone wakeka mupinyo dake. Uone wakeka mupinyo winje mateke boda raja gani. Nyano koro wakachuoga. Tene muningo rwaki. Eno dimore. Kachuo moko bok rwaki nikech girwakore marach. Gini mon moko sewe moko semo chuo gi chokruok. Koro udangi. Guna bita lala ka. Orwakore marach mokunjo nyaka lau macho. Iwe kano rwakore marach. Yawa. Obiro kindega. Mitoka te kujuka mbele. Kujuka nyime. Yawa. Kujuka nyime ana. Chuo bed joma beyo. Bedu joma beyo. Mano wach midwa wach luka eri. Chuo obed joma beyo gima ni singo ni jaodi kuka uruma ler. Temne. Mana dieri. Nikech dhako to we nyaka sikul. Mopondo gi bag. Mowe dala gi. Nyaka mogo mano dhirego. Oweyo. Obaro biro chako gotedo. Mokao pato motiyo keto. Ti singo ni uksik dweche adek kapok idho ndege. Kawuono idho mandege sime. Koketo flight mode. Eko ne ndege. Uro gineno ndege airport. Keto flight mode. Nyalo paro wach flight airport no ndalo moro kaporo nyithindo klas auchiel. Tapenjo gi ni to moya mawuok e agulu cha. Sami tedo rabuon iluonge nang'o? To nyathi moro para to pogo gigo didi. Ni moya en air. Yes. Agulu en port. To kona ni japuonj. Moya miwuok sami tedo agulu en airport. No, que ya no. Uru sami tedo rabuon no ko ni foka mama. Ngine gi foka mine. Mine okwayanyu. Mano Ezekiel paga uche pe ang'wen gang'wen. Odiko malongo ni awedo kiwe yene. Ezekiel kusojo. Ezekiel okan. Okay. Bro gadio ng'umi joma mine wajulika nyathi foka mine. Jogi ng'eni ng'eny mobudho gi nyathi. Lakini nego chuo kwa mine joma gine ne. Kwa mine ng'uono. E wachno. Nikech dhako ni. Emine ni kinde mine te. Koro ni kelo wach ni. Beni nyuma mano nigi nyumi. Kendo nitie thuolo mona ywaga ng'e lakini tina jewra. Kata mana sani minegi mama moro yando kona ni yalo mbadi odwara ni ni ng'adi no dwari ni ding. Tiri go prado. Ni ng'adi dwari. Ong'iyo gima donjo rangach ni chwore. Uko ni magi to nowuoyo koda nang'o ni ya. Sechego. Ang'o mane wuono umo nyisa mabiyo ka. Sechego. Uyumo yie piny okachaka nyuol go. To bang' jumbe ariyo. Odhi osiptal. Mon moko iye gi yo makata dichuogo mane bathe to iye kuot. Sana majodhier. Sana majodhier. Nyuol Kisumo oyeyo. Ng'ini Nyasaye okwei nono. Mana dieri. Kionge pesa. Ya, omi nyathi. Mano momiyo nyaka dhako ma janeko. Iye to tiya. Iyom. Iye yom. Ema ni chuo gi dika kanyi mon ma jonekni mane ndo season. Wegi. Joka de bedo wan gotieno. Nikech oroma weche moko onego wache lela. Wache. Ng'ato nigi nyathi. Wuon nyathi. Chieng' moro ofweny moro e taon Kisumu. Dichuo ler. Dichuo ler. Kuka janeko fwenye kind ji. Ng'ama ni gotiene mondo ng'ei maber. Bas. Dika. Ni fada in ni mane majan. Koko iriwa ni. Dika. Bampa poka longo ni nyathi. Ni wuon nyathi. Musiki chilo ni bampa. Bampa mar gari.
magitwegi Ngomyo chuo thopi. kata king'iyo percentage mar guogi ma mitoka go e ndara gin mana chuo. Guogi machuo. Maja to dhi Guogi ma dhako riek. To ng'ama opidho guogi machuo, ing'e ni onge jarit dalani. Man. Dorito dare to dhi mpango wakati. Onge gimoro kaka guok ma dichuo malake umo. En ing'e ni koneno kuma jowadgi odhure. To ochunga gi chien to ka jogo tieko suguli ma ji wuok kama inene kodhi ni suguli te koko ba wajini chieng' nenu awenu kendo ka ji tieko yawa ya muigo wanyonga ni guok jayuko ni ka nyido to boro kranga chop ka wuotho onge guok bibiro mo ka wuotho mana je gitegi ringo lakini story moro ng'ato nonyiso wato macha to ok donji Wacho nang'o? Ni mano ng'ano amo. Ng'ato ywak koso. Amo. Nungini sani watang'. Tijo Nairobi ma chiegni chako donjo. Watang'. Wasayo ni kitang' chung jomoketho saa mobudho kagi ne jo Nairobi. Ni wakwayo jotend mambuluno te. Dogura ne chien. Jo Nairobi bedu mbele ka. Okwe kawuono ok obiye. Kawuono jo Nairobi biro neno Nairobi. Biro wane waka. Jo Nairobi oting'ong. Koro wadwa ni mondo wadonji migap lemo. Yes. Nikech aneno kodong' dakika 20. Koro 20 ni wagombo ni wadwa wiro wende 2. Kwasetieko wiro wende 2 to wabiro miyo jadolo Pastor Adagala thuolo. Mondo olem kod famili ni kido ma famili dwaro moloyo sani en lemo. Ok neno moko mago yomo makinji na chungo. Kane to kinyo onge gimu chunti mosoji ka tek tama microphone. Koro wadwa ni mondo waket the family e lwet Nyasaye. Akwayo ng'ata sana ng'at maneno. Kata ka ng'ato ninde bathi ok obiro neno. Wadwa ni mondo wachiewe nikech wadwa donjo e saa maber mar lemo. To kapok wachopo seche go. Adwa ni mondo mi dakika 5. Mondo wach Nyasaye. Pastor wadonji e lemo. By the way, George is a very senior man. He can tell us something. Ma kelugeno ne dalani. Kuro George kiye kaka jayalo, the side marialo, kata chalo kamano to, jayalo be. Again you nyalo watch mora chiel jo dalani. Kuro kuye tami George thuolo ma dakika moko manok, inyalo kawe kata uchiel kata berio. Basto kutieko tagwelo waduto te. Ne wabiro bedo kod session mar lemo. Nikech wachope so chiko sama kende mar lemo. The family te anyora ni teka chel kod jok mantie wabiro yware machiegni wawer jok mani kod soft copy kata hard copy wabiro wer namba 199 kod 200. Ni wuoth Yesu sama lamoi to gi sama lemo mogwedi koro ikgi machiegni bang' wadwa George share kodwa just a word. I want you to see another side of George. Nikech en wuod injili bende thuolo no yudre mondo mi otima. Otherwise, don't be the least marjo yalo. To be nje, no kadoma na mi nikech ne waran kode the program. George, kindly, you need to room matin mondo you share kodwa award. Karibu. Ya ukwe uru yawa. Ukwe uru jo Nyasaye. Father, ukiye na wer mora chiel ka. No problem, it's your time. Aye to katieko. To wach no aye to lem. Yuthuru awiye na we. Ero kamano. Ketna ne wende ni jaduong. DJ, I hope you put it. DJ, chabu chiemo. Yo matimo service, please. DJ, uparo embe mana nyodo. Bas. We awera ne na wende no. Aito. Bidi pudwa recognize Triple T Media. They are doing a great job here. Triple T Media. Nejokma view from the diaspora. Gisekitwa wikokwa nyakasani Triple T Media. Congratulations and thank you very much for that great job. Purwantiri kodgika nyaka king wa bidi chindomar burial. Triple T, congratulations and thank you very much for that great job. Thank you. Apakibile baba yo madenda atingi malo makata tembe
tembe luora apako nyingi katanie masira imiya geno sama geno rumo imiya chiemo sama kecho donjo itinga malo baba imiya nanga iumo duga sama duko donjo o simba makayuda apaki bile baba iroma denda atingi malo makata tembe luora apako nyingi katanie masira atingi malo makata tembe luora apako nyingi katanie masira imiya geno sama geno rumo imiya chiemo sama kecho donjo itinga malo baba imiya nanga iumo duga sama duko donjo Yesu tena baba tena baba tena ka anepika tinga malo tinga Yesu tinga malo tinga mona loma sije sira roga sira baba sira baba sira mona kada tembe tena Yesu tena baba tena baba tena ka anepika tinga malo tinga Yesu tinga Yesu tinga mona loma sije sira roga sira baba sira baba sira mona kada tembe sama pintek Yesu emanyalo sirawa sama wecho loro chunywa jaware matelo mapenyene amena Joturowe awachmue kaneo pini aneno chomo bugo watine Yesu makata pini nyerowa watinge malo ikecho romo godo watine Yesu makata pini nyerowa watinge malo ikecho romo godo ipedo mesa baba kawasika neno jomane nyera baba iumoleke ipedo mesa baba kawasika neno jomane nyera baba iumoleke chela boinga ni sama wasigo donjo biwa ya oko baba alewe bugo chela boinga ni sama wasigo donjo biwa ya oko baba alewe bugo oh joturowe awachwe kaneno pini aneno chomo bugo watine Yesu makata pini nyerowa watinge malo ikechoromo godo watine Yesu makata pini nyerowa watinge malo ikechoromo godo ipedo mesa baba kawasika neno yomaniera baba iumoleke ipedo mesa baba kawasika neno yomaniera baba iumoleke jelago inga ni sama wasigo donjo biwa ya oko baba alewe bugo jelago inga ni sama wasigo donjo biwa ya oko baba alewe bugo tena Yesu tena baba tena baba tena ka anepika tinga malo tinga Yesu tinga malo tinga monda loma sije sira roga sira baba sira baba sira monda kada tembe tena Yesu tena baba tena baba tena ka anepika tinga malo tinga Yesu tinga monda loma sije sira roga sira baba sira monda kada tembe Yesu tena baba tena baba tena ka anepika tinga malo tinga Yesu tinga malo tinga monda loma sije sira roga sira baba sira monda kada tembe tena Yesu tena baba tena baba tena ka anepika tinga malo tinga Yesu tinga monda loma sije sira roga sira baba sira monda kada tembe watiku winjo wer mipaki godo Jehova Nyasachwa in mathumbe kinyiduonge ywak kaluongo nyingi bang' mane wagombo winjo duondi kokadho kuom jatichni George thuolo matin mane mbele wani duogo pachwa kendo nikech koro bet ringruok ojony
and pachwa bende seche moko koro osejony nikech osedhi mang'eny. Koro chakmiwa wach moro achiel mondo wawinji seche mwachomo godo uru mar pinyni kowuok kuom nyathini e nying Yesu Kristo ma Jawar. Bas, okweuru jo Nyasaye, okweuru jo malo koni, okweuru jo koni. Bas, adwa wuoyo machiek aeto walemo wadhi nyime gi chokruok. Father somna weseni an bende odhi bedo gima sakri lego ka yalo gima samoro kondiki. Ng'i ane buk mar Johana 11 mapoto 8 to gi 32. Kuru chakane gi 32 wacho niya. Johana 11 mapoto 32 soma ne wacho niya itidoke 8 wacho niya. Jo-Yahudi mane ni kod Maria e ot kaduogo chunye nonene kuchung' piyo piyo So mowuok oko. wach namba 1 ni jo-Yahudi moko nodhi mondo duog chuny Maritha gi Mary. So Omiyo ne giluwe giparo ni odhi ywak e liel. so mano osiepna. Kane Maria ochopo kama Yesu nitie, monene nogoyo chonge piny owachone niya, kadabe ninyocha in ka owadwa dok otho. owadwa ni ne ok otho. Yesu nodwoko Maria gi jo-Yahudi mane ni kode. Wawe jaduong'. Somna wes 32 wacho niya. Kane Maria ochopo kama Yesu nitie. Mano 32. Mano 11:32. Koro dhi 32. Som 31. Yes, wacho niya. E wang'e. Bang' kinde moko Yesu nochako fwenyore ni jopuonjrene e dho nam Galili. Aneno ka in isomo Johana 21 tawacha 11:21. Okay. 11:21 wacho niya. Yes. Maritha nowacho ni Yesu niya. Maritha nonyiso Yesu niya. Kadabe ni nyocha in ka to owadwa dok otho. Som 28. Kane Maritha osewacho wechego, nodhi oluongo Maria mowachone niya, japuonj ni ka kendo luongi. Mewang' walem jodalawa. Chungane mondo walem. Chungane mondo wach moro e weseno. Chiw gima nie bathi moumore no kelo wich rach sama wagikene. Kuna gino ni chungi ng'ama otho ka manende en ng'at achiel. Mama chungura chunga wedo lemo. Ing'ena kama ma lel mibede mogek to wabire mari. Koro beta ichungi. Chungi wademo. Sama wademo nyaka jokata chung. Kech ka ok gichung to samoro kiny gim ng'ato notede liendgi. Wademo gidemo sechungo. Achung dakika machiek Nyasaye. Giwach machiek. Kaseche madwa wuoyo ni awuoyo ne ji mopogore mapok naneno mokakia kitgi. Nyasaye dwa yalo ne joma opogore ka. Tadwa wuoyo dakika matin. Wes mosomni nondika onge. Ka ok ilor milero jogi nyalo chaya. Tang'eyo ni bang'e ma ng'ato noyud wach moro makonyorego. Koro rane mondo iler weseni e nying Yesu ma Jawar. Amen. Nyithi Nyasaye walerie wes moro aeto walam Nyasaye lemo sochiko. Wes moro som kanyo niya. Kane Maritha osewacho wechego ne owuok ling'. Aeto dhi onyiso Maria niya, japuonj ni ka kendo luongi. Dak iwachane na amen. Jothurwa oyuoyo uge mogo wachna uru na amen. Kane Maritha osewuoyo to Father Wes nyisa ni nowuok ling'. Aeto dhi onyiso Maria ma nyamingi ni japuonj ni ka kendo luongi. Wach madwa wuoyo machiek dakika 5 kane 7 en ni japuonj nitie. Kon jabathi ni japuonj nitie. Jothurwa dwarore mondo iwuo. Dhogi yang' no buog ng'ato. Koro ng'ato sani iwuo.
kicho dhi dung. Kon jabathine ya japuonj nitie. Joweri adidakuo wachu ni japuonj nitie. Haleluya uru. Japuonj ni ang'o? Mano wach makelo ne jomo wito jaduong'ni. Piny nyalo bedo matek e konde moko ma samoro iwachi wach ma Maritha nowacho gi Mary ma nyamingi. Mary wacho ni Ruth dibedie omera dine ok otho. Ang'o momiyo Mary wacho statement ni? Namba achiel, Mary neno Yesu manorese ka en duk ka jo-Yahudi gi jo-Farisayo gi jopuonj chik dwa nege, to neno kowadgi to koro nindo. To kono Yesu niya, japuonj bedi omera ma Lazaro de ok onindo. Haleluya uru. Jothurwa, ndalo moro kalemo e roho, awuok e roho kabiro e SDA. Ndalo moro kalemo e roho, to wabi koro wacha lego kamser wadhi golo yath. Piny mwalo yo pala. To nok en yath migolo moyud kanyo, ne en yath mane wadhigo. Koro ka wachako golo, wachako pango yath e pacho, to ng'ama ne jating dai mane bolonwa yedhe gi otelo Max, to bolo kare wuon dala nene. Koro kogik sama wadwa chako golo, jaduong' ochungo wakono wane jonabi. Kapok uchako golo yath an gi question ariyo, to an pacha go piyo. Owacho kama ta cheche ni ng'ano neno. To penjo machiek ni ya, yedhe mudwa gologi ubiro go koso yudo ka? Tako ni jaduong' nyen moro chako ni jaduong' ka wan to kaka wuome wuon oseloko wan. Akoni kama ge jo Nyasaye mane obiro golo yathe moserid negi, awacho adieri agonyora. To siemano wuok kane manan jadolo maduong'. Takoni adwa reso gigi e adiecha. Takoni jaduong' pacha kaka George anta dwa golo ma biro go. Tukona ni kaw bag ni wuogi. Haleluya uru. Ba wuoyo gi jo Kristo. Topic ma wuoyo wacho nang'o? Japuonj nitie. Kon jabathini japuonj nitie. To ne wan ji adek. To ng'ato achiel tugore to insist ni jaduong' nyino riambo wan wago ma wayudo ka. Kidhi rongo kibare Ruth madhi wisa dini nyieno ni bathe kanyo kendo twang'o wuoche ong'ol. Nogoye sipidi. Beka gikongo kanyo to akwonga dhi anene ta nyiero. Akono osiepna medi ni yie. Nitie piny ni julemo. Gik ma kotimore to chuni ni nyaka yie koka gima dhi nyime. Haleluya. No chuno jo Azimio mondo giyie ni Ruto is the president. Koro kata pok yie, things are moving on. Biro chuni jalemo mondo yie ni pek ma in godo no nyaka accept me admit kore ka japuonj no bedi. Haleluya. Kapodi daga ni okikwal, podi daga ni okijechudi, podi daga ni iokra, podi daga ni gik mitimogo mano okin japuonj onge, to japuonj no bedi ne ng'amo yie richone. Haleluya uru. Na wuok pala sa achiel gi nus omara piny chiegni ne ng'ama nigi sida. Max piny chiegni ne ng'ama ong'e ni gimoro biro e toke kama nya tieke. Kono. Kendo odno akia ni dala cha be ng'acha pod nitie. Ne wakalo pala mo adhi gi piny kama koka wago kona kwa dogni. Piny ni mwadake ni julemo. Ka okiyie ni piny wewi japuonj ok bi. To ng'ama odokore piny mowacho ni Nyasaye oroma
japuonj donjo kanyo. Haleluya. Kapok iyie to japuonj ne Maritha gi Mary no accept ni death is real. Ne giwacho ni tho en adiera. Omiyo ne giwacho ni japuonj ni bed ka. Ang'eyo ni nitie chi liel moro e chokruogni moseywak gi pi wang'e mawacho ni kane ne chuora bed kawuono kayuocha dine ok omaya lo. Kane ne chuora bedi kawuono de wan mabor. Dhako moro osewacho ni kane chuora bedi kawuono dhoge ne gikwe dok omaya. Nyithindo moko be wacho gino kacha ni kade baba gini bedi de ok wasandre machalo kama. Nyithi Nyasaye abiro mondo awach ne Yasamina na chumni ni kata piny pek japuonj nitie. Haleluya. Kata goro mi adhi siling 200 teacher is there. Haleluya. Japuonj ni ang'o? Mama kata yudo ni chuo mabiro gi lwete noneo pache ola edi rafi mung'e ajwa mumode siku mana ninde nyara kik chani enwe oninde nyara japuonj nitie. Haleluya. Kuka onge dhako marach ka dhako machuoyo ok ter ni chiemo e ot. Eni nyalo kata winjo kuko sime ne mpango wakanda ching oti kino mpango wakanda to dendo chuore to chodo ngani chali mpango wakanda to dendo fada oti owada ngege bing'io na mowanga owado siepna ni chamo molonyo mna vesti pinyi ni julemo kapok iye ni dako ingi to Yesu ok donje. Haleluya. To kiye ni dako ingi tikuno Yesu ni Yesu asetemo kaka bano ka unamogika japuonj nitie. Haleluya. Kiye ni filter michulo mama yeye ya mondo Nyasaye okonygi kama chakoreno. Uneno piny ma wadake ni julemo wan gi pek momako ng'ato ka ng'ato e dalane to ng'amo yie ni pek no inge adier ng'ane ma Nyasaye donjo konyo. Adwa wuoyo gi ng'ato adwa lemogo mawacho ni adieri kang'iyo ngimana to nitie konde moko ma Yesu osefinyago. Nitie konde mama winji gimine ni kweri mos ne gino biro hinyi. Ung'era ne maber. Ung'era ne kare magila ng'o ung'era ne makoro ji ng'iya mako ng'iengo lake ne kiyo mar wang'o rumo dhano donje lake. Ine ka ng'ato ng'i ma kiyo mar wang'e rumo makoro wang' miyore lake mene gino we dhago nigo. Ranene nitie soja moro mane jalweny ne kono nyien moro mosiepne nomera wena dhako to nyien okone matek ne asiepa no kanyisi ni pur niang' e bath sikul nyithindo nyaka tur dungi donjoni ni niang' mayo kuritie sikul nyithindo timamo koro kono mere koro chiega niang' mayo emano ansa sawa koro ji turo chieng' moro duogo kisungu duogo ni abruptly kisungu duogo ni unexpectedly odonjo to kochiko ite etie dirisa to gima ite omiye dhoge ne ok nyal golo chunye mowuoyo to gosime ne pawaso. Haleluya. Ogosime ne gamo odhiambo idra ne iye reta ne pawaso sa uchielo ti no soja sa uchielo ti mango pawaso kel no pawaso fuel nitie ni nago moro mar 400 makinya goti chieo ja fuel no imed mar 300 jothurwa kapok wayie ni piny ni oingo wa gi pek moro to kata walem ma walem jaduong' onge kama wadhiye. Haleluya. Ana wacho ga ni lielo kayal ne jo Catholic gi apostolic gi kiano me yano maya kelungo gospel. I don't preach to side people. I yalo ne ja SDA wadwa. Nikech gine jo Yahudi modino dhoto jomoko dwa donjo joma dwaro donjo gidwa joma wuok be ok gidwa gi kuma gidhiye botimo ang'o. Mera kineno kemiyo ja SDA sao mera father mit ja gine chamake nyenjino nang'o jadiko kaka jadiko ni mako sao ok odwa no kier kata gore piny ringrana unyero ya mara ma jadiko duogo swim kama ane ng'amo ko yudo
ng'ama nwang'o to pugore. Ayalo ni ng'ama nwang'o to pugore. Ka ok iyie noyigi onge kumidhiye. Hallelujah. Odiki Biblos ni chieng' mana puonji gik maricho misetimo eka inipargi miwino kuodi makata loso ok ni losi. Hallelujah. Mane Ezekiel 6:6 ni chieng' ma Nyasaye dhi puodhowa gik maricho mwasetimo Nyasaye dhi golo oko. Mama kaka nito iyi Nyasaye dhi golo. Chuo temo senyumo spams gicho onyumo nyaka MCA Nyasaye dhi golo gigo. Nekaka koro wang'i muoch. Oyudi. Monte mopidho nyuol kata dang' sa dang' aduong' mon kanene madhako ka dhako riedi tang' yuthi dang' yud wikubrit ka wikubrit ne kapok waingowa to Nyasaye ok nobi to chieng' mane duokre piny miwacho noingi Jehova biro lor. Hallelujah. Adwa lemo gi dhako moro mawacho ni nyajayalo George wuora teri kang'e oda nyaka sama wuene otoinga na yiene chuora kaparo na yudo dichuo na yiene chiega mawuoyo kaparo na yudo dhako to kaluwore kaka piny medo dhi nachako maber makaka ne wawuothe ndara ne wamako mana lwetwa wawera were kindego kane wawuothe town nuwuotho mos kama toka biro ni nyal nyisi ni Pamela kendi dendi maluo pam ngoja gari pete kawuono ng'ato ka ng'ato tiyo gi wiyi kugike ndara Pamela gari biro kogweyi wachi pinyugi koro pinte. Hallelujah. Yulemo ka okiniye noingi to japuonj onge to ng'ama noduokre piny no bebe japuonj nodonji. Hallelujah. Ng'ata mabiro wacho ni yawa jachien roma gi chien aot japuonj nodonji. Hallelujah. Nyasaye kuyi ogwedhi na wenyi go. Amen. Chung malo olem. Chung kalem kodi bang' yalo. Walem chiuna moteno wiye gom chiu maja jayawa ndalem gore Ano biro gi kombe manene. mama chunga plastic tangeni wabodho ne miere gionge chunga mondo walem Jehova Nyasaye weche thoth kenda diri maonge kiawa ne ywak kemanyowa. Chokruok ne nitie nyithindi mang'eny moningo rom kodi kichako koda kech pod arem. Koro asayi ratego ka ilor kiparo miere mag nyithindi manie chokruogni te an bende pari e dalawa. Nitie dichuo moro ka Nyasaye ma ywago ode koneno ka piny chalo ye paro od ng'ano. Nitie dhako moro ka ma kong'iyo kaka nyithinde chalo jaduong' to neno ka dalo baro kode pari e odno. Ka dalo ni bar kete lweti onge gima lich ka wito wuoro the father mokelo dhako e gweng' manokia ai to chako we gweng'no. Very painful. We don't have words ma wanyalo tiyogo mondo wa encourage this family, but I will pray and need the peace ma piny ok nyal chiwo grant unto them. Migi kwe ma pinyni ok nyal chiwo. Asayo ne jogo makino wuoth gi matokni makino biye liendni Nyasaye ndara jawuoro sechamo ngima ji mathoth migi matokni ma pod nigi ndalo mondo gibi gikugi nyithindgi gidogi. Aol gi neno mitime liete moko kino tim sa auchiel tir moko kino lwar sa abiriyo tang'eyo ni sechego be makiny jatichni moro nochung'ie kaka yalo. Nyasaye sechege makiny ne luonge jokarachuonyo mondo dhi attend. Sechege makiny kochia ogombo romo kodu malo ka asayi kinya ng'eni nutini gik mayore masani bosechak losi dhok gi rech gi diek gi gwen neno masira toke kae dala ka ka joma chamo gi moluongie kato dhi chiemo Nyasaye mi dhogi obed marach magi appetite mar chiemo tiene gi appetite mar winjo wachni e nying Yesu ma jawar. Amen. Thank you. Ai webet wabiru mbele ka wate wadwa lemo
saa 9. Hebu tusimame tukuje huku wote. Samale momo oke tukikuno wadwaro wateka. Sama 200. Samale momo gwedi kachunywa kulore enying Yesu jawarwa jite wachumuri osiepwa kwa chopo ire kwomye kawangeno ritne wana yudwe yokanyo wana yudkwe marchu sano samabe magwe sano male moyawa wana yudwe yokanyo kikyudwa kwa onge samale momo gwedi majawa sudonwa chunye ngwon bene oye winjo nyitinde parwok machando chunywa wawe urukwo meyawa wana yudwe yokanyo wana yudkwe marchu sano samabe margwe sano male moyawa wana yudwe yokanyo kikyudwa kwa onge samale momo gwedi kwa sudo nyimjawar jomatenro kono yono yud kwe marchuny en gi chuny make chonga wanyise masichwa wana yudwe yokanyo wana yudkwe marchu sano samabe margwe sano malemo wana yudwe yokanyo kikyudwa kwa onge karsano gomarlemo wagene kendo ye kakagwet mawakwayo wayudo adier wageno rudwa adier wanawe parokte wana yudwe yokanyo wana yudkwe marchu sano samabe margwe sano malemo wana yudwe yokanyo kikyudwa kwa onge 199 kapok chiko lemo koro wajakre ane owedo motegno joma pod nichien wayware nikech kwatiko ma to koro wadonjo e lam. Ruoth Yesu sa motegno wadhiyo. Ruoth Yesu sa malamo imasuda machiegni kodi mabiya paro duong' mar Ruoth ka ulodwa
yote masatani roji wako msama lagi roji Jesus malamo ipile ayudo morgi kwe jogo bende machu inga yudo teko kwomla lao ipile kachandora malich ari go iroja wana kome ayudo mor madong koji wakwom sama lemo Ruot Jesus malamo isano mane nigi chunya kachunya po gadierani ini gweda kwom kwayona adwaro deni wangiwa kaye wachnigi ngwononi Yesu roda rita pile kijiwa kwom lami pile adwaro mondo wayud thuolo mar lamo Nyasaye kendo momondiko e buk mar Ywagruok sura 2 verse 19 wacho niya amalo gotieno mondo ywag matek ne Nyasaye weche duto mane chunyi ologo ka pi e nying Nyasaye ting' bed ni malo ka ilame mondo res nyithindi manamo tero wang'eri duto koro lamo Nyasaye adakwayo ni ote oket chunywa kuom Jehova alama ruodhwa wuonwa manie polo nyingi obed maler piny ruoth mari obi gimidwaro timre e piny kaka timore e polo miwa tinende chiemba ma tinende wa kethowa kaka wene ji matimo marach kik iterwa e tenruok paro gi richo nikech pinyruoth gi teko gi duong' gin magi higni gi higni amen. Wuori Nyasaye mangima jachwech polo koda piny wabiro e nyimi ka wabolore kendo ka chunywa opong' kod mor nikech ijang'wono. Wabiro e nyimi Nyasaye e pabni jawar ka wan kod kuyo nikech jatichni manong'eyi manotiyoni nindo kawuono. Nyasaye mangima manyalo gik moko duto yie wakaw rem wakaw kuyo gi pi wang' mosechwer e dalane Nyasachwa waket kuomi nikech iwacho e ndiko ni biuru ira un jogo mojony kendo bugang'ore mapek budamiu yweyo. Omiyo kawuono e dalane Jehova Nyasachwa nyithindo ojony kendo gikangore mapek kod kuyo mathoth ahinya. To in kendi Nyasaye e kar yweyo, in e kar pondo Nyasachwa. Ondiki e buk mar Zaburi sura 51 ni ng'ama dhi ir Nyasaye maduong' moloyo mondo oyud resruok, kata ng'at mosiko e tipo mar ng'at manyalo gik moko duto nyalo wacho ne Nyasaye niya, in e kar konyruokna, in e ohingana, in e Nyasacha ma ageno kuome. Kuom mano Nyasaye mangima yie Kristo mondo nyithindi ma e dalane Nyasachwa ofweny adiera yanga e pabni ni in e kar konyruokgi, in e ohingagi, in e Nyasachgi ma ka gigeno kuome to gimor. Nyasaye mangima akwayi jawar nikech lit ma jok odwang' winjo wan ok wawinji. Nyasaye kawuono ka gineno ka wuongi oriere e bao chunygi okuyo ahinya Nyasaye takwayi Kristo mangima liye wang' sochiko tirni yes lor kod teko mar polo Nyasachwa
imul chuny nyathi ka nyathi mana nyathino nyuolo Nyasachwa. Imiye geno, imiye ngima, imiye paro man gi jipo Nyasaye nikech ngima. In Nyasaye mok tho. In Nyasaye makane Elijah noluongo e Got Karmel, to nolor Nyasaye moro mach mowang'o pep misango. Nyasaye lor kawuono Nyasachwa mondo piny one ayanga ni in koluong nyingi kendo kota nyingi e pap tija chung Nyasaye mondo ichiw dwoko. Nichiwo dwoko Nyasaye kane Yesu donjo dala gi Mariam gi Maritha mowacho ni Lazaro wuog oko, to ne ka Lazaro wuok oko Nyasachwa. Geno margo Nyasaye niya, chieng' moro achiel ka Yesu nothinyre e boche polo, noluongo ojwang' to jwang' nowuok oko nikech loch osechopo. Nyasaye wakuyo ahinya, wanie piny marach, piny mopong' kod kuyo kod tho. Tang'eyo Nyasaye ni tho Yesu Kristo msalaba notieko te. Chieng' moro achiel Nyasachwa wanago ogoro ne tho, wanago oriti ne tho Nyasachwa. Yie chini jawar jogo motho kogeno kuomi nowuok oko e bwo liete gini mor gi jogo mane giweyo piny ni Nyasachwa mane genowa. Walamo Nyasaye ne nyasi makiny, wakete lweti. Keth teko ka teko mag budho, mag weche mofuwo manono, to gi dhawo mabirabira, to gi weche ma ji biro gi Nyasachwa ma ok ochomo yo, to molo Nyasachwa. Ketie weche mabeyo ma ka jok ojwang'o winjo, to gin adiera konyruok wayudo nikech owuok kode e roho. Nyithini nitie moko mawuotho sani, nitie moko mochano wuoth Nyasachwa. Baba kendo gi lweti yotine pot Nyasachwa kakwe Nyasaye ni kanigi gini mor geche gapikni ka gibiro Nyasachwa tiyie wuoth obed mamuol nyaka gichop ka Nyasachwa. Ruodha be polo malo ng'wono mare umowa yie wabed e bwo teko ni Nyasachwa. Wadong' gi seche manok to chieng' pilore Nyasachwa. Ritwa rita, kongwa walamo kwa yie e nyingi Yesu Kristo manawarowa. Amen. Nikech Nyasaye nohero piny ahinya obedo chiwo di mam derma nimbo no ng'ama oyie kuom kik la to obed gi mochwere nyaka chieng'. Nyasaye mondo ogwedhu. Before we go, we do the last one. 2-2-1. Adwaro bet buti nya 2-2-1 221. Motegno matis kidogo. Come. Adwaro bet buti nya sa wora asik buti chuto Yesu roda ndalo duto abe uti nyasa wora asik buti bilele nyasa wora achalogi yawot epinika kalwe yo ler bele ongebe to adwaro siko uti nyasa wora sibuti pile nyasa wora
Hallelujah. Amen. Oselim ang'eyo ni from now to ng'ato samora ne many kamoro mopudo bede but apani choko pod dhi mbele. Choirs wadugi stage gariyo from now. Koro yude kadi mar bet watudo program gi magokinyi kendo kwati kadi ariyo go tabro yienu mondo mi kata komi bede no ichoka yula kata mar for 30 minutes kata 1 hour nikech ka pinyiru to lok bro bedo optional. Basto choir siba bro chako program. Ogombo ni ka jodala duto do ka program osechakore e duondo pako Jehova Nyasaye kudwe. Koro choirs be awake nikech waduge pap. Mwalimu Boniface, please come. Boniface ni poko pako Jehova Nyasaye papani pako Jehova Nyasaye kudwe achiel. Then kutieko taparo ni Mercy Singers. So all our choirs upon that list was recorded. Total. Where Brother Chakagi Achel, then Mercy Singers, you're coming with 2 items. Bang Mantieni. Mama Chalegu no akuso nino. Bang Boniface. Aya, Bang Boniface. Aya, karibu sana. Microphone demo kone wanako gide kani. I hope you tende gitok giyono. Amor gi jok mabe ngeni chokruok moki loso kiwuok ni sani romo tide de mos ede de mos moki gide ngate mani kike gi kom manok mari manok microphone sani tangi ngamo bedo buti tanga enya nyalo wuondi no nindo karo pimi